gama kelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Opak ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondi dial *860*418#. Ramogi TV, e od jothumbe duto te. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. oka kama wabro budho manyanga yaso kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mwajon sakresa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
nyakora mugejua gadno kanyo ka en dakika 12 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakora mugejongo kinyi makawuono wadwa twak otudore kod ywak ka jotije UHC. Twak maket kod mae nowinjo beni watwak e juma mokalo kata kamano ne kwabedo godo kaluore kod nyasi mano mar lemo ne piny Kenya mane timore juma mokalo odiochieng' maket kod ma. Kata kamano odiochieng' makawuono wayudo thuolo makende mar mondo mi wang'iane ni to jotije manondika higa mar 2020 e kinde mane tuo mar COVID-19 omuoche pacho kae to dwaro margi en mane to e kinde mane ndiko gi e tich winjruok mane gibedo godo kod serikal. To kochakore higa mar 2020 nyaka sani higa mar 2025 enang'o ma serikal pok otimo e yo makare mane momiyo gisebedo ka giwuok oko chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo ka ging'anyo bore Nairobi kae ka gidwaro ni serikal ondik gi tich e yorno mongirore. Okinyi makawuono nyakora Mugiajonga antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kod Nicholas Odipo jakom mano mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. Oyawre Nicholas, ichio na dokinyi makawuono. Oyawre inya Joyce. Achio maber. Machiegni network. Erokamano. Wendo machielo nyakora Mugiajonga antiere kae kod Isaac Omondi Mukoya ma en nasa matiyo e buo mano Universal Health Coverage. Machiegni Isaac ichio na dekendo machiegni network. Achio makare. Machiegni. Nyakora Mugiajonga mana kaka ineno mage welo mantiere godo achiel ka achiel e studio marwa e county ma Nairobi kae. In bende kamora mora ma itudri kodwa bed thuolo mar chwelonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33900 Facebook ibiro yudowa achiel ka achiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui marwa mar X ibiro mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Judith Omondi mane oluwo ng'anyo mago mag lakteche mag UHC mane gitimo bore Nairobi kae odiochieng' manyoro ka bende magi duto biro kaluore ni governor mano jakom mochung'ne komiti mar thieth kaduol mar governors mano Muthomi Njuki mabende en governor ma Tharaka Nithi en nyaka sani koro wacho ni owinjo olieko ni nitiere lakteche moko mabandeya manitiere buo UHC. Adiera nitiere kanye we wawinjane report no Monde. Gigolo ich wang' margi manandalo achiel bang' jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors yango ni migawo mar thieth osebedo ka chulo jotich 3,000 mabandia mag UHC. Jochiw thieth mag UHC e ng'anyo margi e boma ma Nairobi odiochieng' makawuono kwedo parono ka gikoni en mana oledhi mar riembo moko kuom gi tich. Nyaka sani gikwayo mondo migi oboke mayango ndikruok margi kapok ochwal gi counties chakre dwe mar 7 higani. To sani kane waparo ni koro wachiegni gi yudo gima ne okelo wa Nairobi ka to koko chako bukruok kendo ni nitiere ghost workers. Ghost workers wan ki UHC wang'e ni ghost workers onge nikech nitiere kata time manoseor jok mowuok e Ministry of Health from Nairobi ka modhi otimo head count mar jo UHC e counties gete. Anyaka na chak tich kata mana janyuol na ema pok amiyo kata mana sele. Onge gima yudo. Koro be wawuora ni sirikandwa ni tero wa kure. Our fears as UHC staff, when the payroll is devolved to the county government, some of us might lose our jobs, so and be replaced with other people depending on the counties. Jagoro maongirore migawo mar thieth Uma Oluga kata kamano e report ma ogolo kawuono namba mane ochwal kod governors mag counties ni malo ka ipimo kod namba magichulo kowuok e migawo mar thieth. Report ma opogore gi mane ogol kod riwruok mar governors odiochieng' manyoro. Numbers that were submitted by the Council of Governors is 7,875. 7,875. The numbers that the Ministry of Health is paying in the payroll as at last month is 7,637. Basically, the Council of Governors submitted for us more numbers than we are actually paying. Nobody, either in Afia House or in county governments or any arm of government, will pay for a ghost worker. So the numbers we are telling, the Council of Governors, the chair of the Health Committee, the governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where you got the 3,000. Yamo kata kamano chal kagima kudho maber
kaluwore ni jatend migawo mar thieth Aden Duale koni migawo mar omenda komiti mar thieth e od bura kaachiel kod migawo mar thieth loso kaka jochiw thieth go nyalo yudo tich e yo ma ongirore. As I am talking to the Minister for Finance and the Budget Committee on how to transition them to permanent and pensionable, we must protect every taxpayer's coin. So the second week of June, a team from the Ministry of Health and a team from the Council of Governors Secretariat will visit every county and we shall do a head count. Ma biro e kinde ma jochiw thieth gi to pod ramo ni dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop migi barupe mag tich e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Ane kuma wach ochope ka koro liekore ni nitiere jotije moko mabandia makoro ichulo e tok chika makoro ndik e buo UHC. Ka wachako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka ne koda tiend wach kachako kodi Nicholas Odepo. Kinyalo bana leno ni tiend wach mano mar kaka wanyalo wacho ni pilot project kata tielo mokwongo mano mar ndiko e tich lakteche mag UHC higa mar 2020 nobede yo machalo nade to ere kaka wanyalo wacho ni lakteche masani koro kinde ka kinde chieng' tich ariyo ka tich ariyo gintiere oko ka geng'anyo ere kaka sirikal ne obedo kod gi winjruok higa mar 2020. Erokamano Judy Joyce. Kachako mokwongo nitie gima nadwa na ler mokwongo kapok wachako twak. Kaluwore gi twak manyoro nyo jagoro mongirore e migawo mar thieth. Omo luga nyo wacho nyoro. Nyo owacho ni kadas mag UHCs ma poko bedo poko ruaki e permanent and pensionable to kendo chako wacho kadas mane sirikal ondiko e higa mar 2020. An gi barua ka manondik tarik 10 dwe mar 4 higani gi kar riwruok mag jotije mag KMPDU bang' kane gi bedo gi bura gi jatend migawo mar thieth Honorable Aden Duale. Part 7 mar communication noero negi watch about UHC doctors employed during COVID-19. Mano higa mar 2020. To giwacho kadhi somo gi dongere ni the 114 doctors currently on 3-year contract will be transitioned to permanent and pensionable status within 3 weeks after consultation with the Council of Governors. Now, gimado wacho en maa. Nyoro nyo jagoro mongirore Dr. Umo Luga nyo wacho ni dakteche ne okondiki e yo mar UHC program. To nodhi mbele ko wacho nikech ywak osebedo ni nitiere kaka migawo mar thieth discriminate ji ma wacho ni mana dieri. Ka luwore gi wach masomo ni nyiso ni migawo mar thieth nyocha nokawo dakteche 114 o transition gi e permanent and pensionable basis to giweyo kadas mamoko gieki. Mano en akwede. Koro adwa wacho ne Umo Luga kama nikech tang'o momiyo 114 go kende manokawo. Mano e gimokwa winji emgige tiend wach mokwa winj ka. Gimomiyo ne ji 114 ne oketi e contract mege e orak ma ongirore tiweyo jomodong gieki manie kadas mamoko. Kasto jagoro bire TV to wacho ni dakteche ne okondiki program mar
UHC. En miriambo. To wadwa wacho negi kama kane en chief officer NMS ma Nairobi, akwede ni ne otime ma ne ohero jotich ma dakteche, to kadas mamoko gieki ne ok ohero. Kadas moko go gin mage to 114 gi ne gin doctors gene, to kadas mamoko ma kori wacho no we chien gi gin mage. Gin kadas ma we chien en kaka one medical lab officers, nitiere registered clinical officers, nitiere nurses, nitiere pharmaceutical technologists, nitiere health records and assistant, nitiere miluongo ni public health, physiotherapist, to gi modongo iko ging'eny gin kariba 16. Koro okwa yud tiend wach kata kuku mar wach gimomiyo jomoko sirikal neno gi angolo maber, to jomoko tiketo ni gin koro gicham kite. Kwang'iyo pend chik marwa kata na pend chik mar employment mindiko godo ji tich, pende mar 5 owuoye e discrimination. Gima jagoro nyotemo timo kaa, nyotemo umo wang' migao, nikech migao nieri osebedo ka discriminate kadas mamoko gi against kada mar doctors, medical practitioners. To ma ok tim maber, nikech pesa ok nya yudore ne jomoko, to jomoko ka kwayo pesa ting'iso gi ni pesa onge. Koro we adhi awuoye kaka ne gini nochakore. Tiend wach koro. Tiend wach. Around higa mar 2018, 2019, Ker Uhuru Kenyatta ne obiro gi gik moko miluongo ni Big Four Agenda. To Big Four Agenda go eko, achiel kuomgi ne en Universal Health Coverage. Ma kwanyalo paro ne otimnegi gima waluongo gi dho ngere ni piloting. To piloting ni noketgi counties 4. Mano county ma Kisumu, county ma Isiolo, county ma Nyeri, to gi county ma Machakos. County ma Kisumu nokete nikech ne gidwa ng'eyo kaka kaburu onyalo tiyo gi areas mane gi high burden of infectious diseases. County Manyeri nokete ka gitemo ng'iyo kaka gino nyalo tiyo in areas mane gi high non-communicable diseases. Ma Isiolo nikete mondo ging'i kaka nyalo tiyo e counties mag pastoralist. To Machakos nikete mondo ng'i kaka nyalo tiyo e area ma accidents and emergencies ng'enyie, nikech Machakos yudo ka Mombasa Road masiche mag apaya ng'eny sana. Koro kane wabiro, group mokwongo mar UHC ne ondiki e counties gieki, nikech Universal Health Coverage en gi pillars 4. To pillar moro del kao, nikech okwanya wuoya 4 gote, en pillar mar health human resource. Jotich matiyo e ginene, matiyo osiptende mondo gi-deliver the UHC nieri. Kuom hayo maber kata kuom hayo marach, corona obiro 2020. To ka corona obiro, to ji te nong'eyo effects mane corona nobiro godo. Corona nobiro e yo marach nikech ne en tuo manyien, ji ne ok ong'eye kaka ochal, ne ok wang'eyo
kako dhi timowa. Koro sirikal ne nyaka bed ni giikore e yo makare mondo ne girakre gi tuo mar korona nieri. Koro sirikal mamalo nowacho ni gidwa medo jotich mondo bed mang'eny gikony godo counties nikech weche mag thieth nobedo devolved e counties. Koro ka gibedo devolved e counties, osiptende mang'eny ni under county governments. Koro nikech pesa ne onge county governments mane ginyalo medo godo jotich, sirikal mamalo nowacho ni wadhi medo nu jotich, twamiyo jotije gi otino, twachulogi. Matene ni koro un chudo maru ne wuok e sirikal mamalo counties. Mok counties. Wawarwaka ne Isaac Etwako kinyi makawuono. Isaac kware Etwako kinyi makawuono. E kinde makoro nindiko wetich e higa mar 2020. Gin singo mage manoketnu kaka jogo makoro ne biro tiyo. Ahinya nyate kinde ma tuo makoch mano mar COVID-19 no muoche pacho kae. Gin singo mage mane umiwe kinde makoro nindiko e bwo universal health coverage. Kaki ng'eyo. One can indicate it. COVID no biro the end of 2019 December kanya. Then kane wachopo 2020 Demara Beach. That is when the national government owacho ni odwa recruit UHC staff. Koro kanyo mwa bido recruited. Kane wabido recruited ne wan ji 8,500. Ne giketo on contract basis. Contract basis no ne go ben last for 3 years. Then kalore kaka lore gi labor laws. Ne giwacho ni after 3 years we will be confirmed to permanent and pensionable. Mane singo mane giketo. To kane watieko 3 years ng'ikruok nobede matin. Bu public service ogolo notice bongiso Ministry of Health ni wa continue with the contract for a period of 1 year, then immediately after 1 year gi confirm to permanent and pensionable. That was 2023. We worked for a period of that one year. Kano chipo 2024 nekwaneno permanent and pensionable. By then jagoro mogiro renen nakumicha ni ogolo circular mono circulate kan mora ni all UHC staff they will be confirmed on permanent and pension manudu mara a beach 2024. Thereafter giwacho ni there is no money. Pesa mane wadwaro ne mna 4.2 billion to confirm all the 8,500 UHC staff. To ne okotimore kamano. Ne onewa chako ng'anyo 2023 wadhi e parliament all along. By then, the chair of budget Nindindi Nyoro, 4.2 billion nobedo allocated. Manyaka sani wapenjore kaka UHC staff. Pesa no dhi kanyo. Kore momiyo wan wabago ng'anyo. Chako January nyaka kawuono every Tuesday. Wan e boma Nairobi. To wabro visit Afya House. Again and again every Tuesday. Kata nyoro ne wanti. Wang'eyo maber ni next week idhi som budget. To gima wadwaro kalore gi waseoro ni iluongo ni message machuok. UHC staff 8,000 oseoro ni the ngatma ochung ni budget committee, that is Samatandi. That is an MP of Alego Osonga. Wan wakwaye gi muolo ni allocate pesa no. Health committee chair Dr. Nyikal. Mano en daktari kakawan. Kuponi owinjo gima wacho ne. Wan wadwaro mana 4.2 billion for confirmation to permanent and pensionable. Then thereafter, nitie gimiluongo ni gratuity. Every UHC mora ma sani tiyo. Iwacho ni ka ibedo employed for a certain period, nyaka chuli gratitude. Mane labor laws wacho kamano. Gratitude ni en pesa michuli kise work for long. Yeah. Then gikone timi is like a lump sum. Yes. Wanyacho ni ginomenda magaeri. Exactly. Yes. Koro UHC ni osebedo gi weche mang'eny ma podi watemo
kaka ineno payroll nitie gimiluongo ni NSSF. NSSF ni en pesa ming'adi each and every month. To pesa ni seche mong'ade onego bed no odhi kan moro ma chieng' ma iritacha obro bedo kaka pension. To pesa ni ing'ade every month. Ma nyicha all the UHC ose visit NSSF buildings. Gipenjore ni pesa ni dhi kanye. Ing'ade each and every month, but is not being remitted anywhere. Koro kwang'eyo kama dhiye. Ineno. Koro wan gima wadwaro right now mondo ng'anyo marwa ni kaka UHC staff mondo rumu. It is just a location. Mane gima wadwaro. Ni kop nitie gwenyruok e sirikal mamalo gi sirikal mapiny. Ineno. No gitemo yware. Despite wang'eyo devolution, health is devolved. But health is a priority. Ibed ni national, in county level, health mibro yudo at the county is the same mibro yudo at the national level. Korogi mwadwaro is just a location mar pesa no. Nikop kiketo no 4.2 billion. Mane pesa mwadwaro. After confirmation, we can claim gratitude thereafter. So 4.2 billion, we are actually fighting for it. Tuwadwaro no kete. For manegemo, the Samatandi is hearing this. Nyikal is a medic. What we want, Mondonganyo room, just 4.2 billion. Mane menda makogol to koro inyalo ndik godo tiche yo mongira ni makuru doge tiche yo makare. Exactly. Kata kamano kaduki tu akodipo kinyi makawuono. Wanyalo wacho ni weche masani koro neno kata yuarruok masani nitiere kinde sirikal mamalo kod lakteche mag UHC. Wanyalo wacho ni nochakore karango kata ang'o mane omiyo wach makamae koro chien. Nen bang' higni 3 rumo makoro nowach ni indiko higa mar 2020 to kochopo higa mar 2023 ema koro bobedo ka uchako indiko yorno mongirore kose nochako karango nikech wanyalo wacho ni higni mokalo wanyalo wacho ni higa ni ema waneno ka koro wuok oko ka koro demand kendo ng'anyo pile ka pile chieng' tich ariyo ka koro dwaro ni koro dwachu mar mondo mi ochopi. Joyce kanondik jowagi e program mar UHC. Sirikal nosingo negi ni bang' higni 3 ibro rwakgi e orak mongirore. Ma nitimo kamano nikech kanirwakogi manindikogi piny ne nie mudho. To ka piny ne nie mudho ne nyalo bedo guondo kuom healthcare workers kane gidhi girido ne sirikal ni wan nyaka andika e pesa ma SRC oketo mindiko godo jotich mag thieth. Ne gie ma gisign orak noero ka ging'eyo ni ka gik higa mar 2023 sirikal dhi ndikogi. Kane gik higa mar 2022 manisogo budget ema wadhi wayudo ni budget mar rwako jogi eki e orak mongirore ne ok oketi. To wachako kaka wan riwruok mag jotich wachako golo ywak kwadhi wawacho ni ne owachonwa ni ka gik higa mar 1000 ka orak ni rumo tudhi miyo jowagi eki orak mongirore. Koro wadhi kamanero ma Public Service Commission to nochiwo advisory ka giwacho ni jogi ne wasingo negi ni wadhi ketogi e orak mongirore. To nikech pesa onge sani ne ok oket pesa gi e budget. Orugine ne omedgi orak mar higa achiel. To e higa achiel ni sirikal oket pesa mondo dhi omigi orak mongirore. Giyie mwadhi wayie wacho ni medgi uru higa achiel kwarito mondo nikech higa achiel en thuolo mathis. Gidhi gi sign orak giketo sei mwadhi mbele. Koro kwadhi mbele kachak gik higa mar
prario ikomenda mar 2024-2025 wachak wayudo ni okuket ang'o? Okuket budget. Kae ma kendo koro wachako koro ywak ma kunyalo paro ne wan gi ng'anyo manwa luongo ne ng'anyo higa mokalo around dwe mar 4 ma wan kaka wan jo Namlo, jo Kuko to gi Kempidio ne waketo ng'anyo manwa bago ng'anyo maber kabisa. To ng'anyo wanieri ka wadhi makoro wadhi wuoyo gi migawo mar thieth to wawinjore manyaka Nakumicha manochung' ne migawo no diere no nodhi oyie ni pesa koro iketo ma idhi chul godo jogi eki. To governors de wuog mane bungu kuma ne ginene kechuano kiakre na kuma ne gintiere to gibiro giwachonwa ni onge kaka unyalo keto jogi orak mongirore to nyocha nwa bede summit ma summit nowacho ni jogi nyaka ywane gi orak ginoero kendo gigni adi ariyo. To ok wadhi medo gi pesa, wadhi miyo gi pesa masani giyudo ni matene ni pesa manundiko godo 2020 ema pod ichulo gi nyaka sani. Koro wan kaka wan jo kanyo mag riwruok mag jotich ne wapenjore ni to summit ma onge e pend chik ok obedo supported osire gi pend chik mora mora to gi ginene commission manie pend chik mar Kenya ma 2010 mane monego be ni tiyo godo. Koro jowagi eki ok giti kodwa gi yo adieri. Gidwa tiyo kodwa ga ng'enge to gidwa nyisowa ni gin sirikal ma gimoro amora ma giwacho ema nyaka timre ma kata en na oko mar chik to mane gima nyaka timre. Koro wan be kwaneno kamano to wacho ni aoyo wan gi gik mwanyalo timo ma chik mar Kenya oyienwa timo kaka ng'anyo mwabedo wasebedo kwa ng'anyo tich ariyo ka tich ariyo ni mondo waket ywakwa jopiny ong'e gima dhi mbele. Rochruok nowuok kar governors kane jogi eki ni dhi ndiko gi higa mokalo makata na sani eri ka governors wuok to gichako wacho ni gino ok ginyal yie mondo oterne gi payroll moko ginene en gitemo mana wuondo ji mane mineno ka jo UHC sani eri kidhi wacho negi kata nani ni wamiuru sirikal thuolo ok ginyal yie nikech geno ma ng'ato nyalo bedo gi geno kuom sirikande onge midhuluongi dho ngere ni trust onge kata matin onge. Haya, adwa nwadhi yweyo moro madundo ka waduogo Isaac bendi bobedo kiswa ni sirikal koso chopo singo maru mane uwinjoru godo kata manukete koku mane higa mar 2020 nyaka sani. Ere kaka un kaka jogo matiyo e counties mopogore opogore e buo universal health coverage ere kaka mano seche moko seduoko piny moral maru mar tich nikech adiera mana kaka uwinjo kaka moko kuom ywak ne ng'ato ywak ni nyaka ne ndike tich onge kata pesa moseoro ne janyuol ne to parni mae janyuol ma seche moko no kedo matek mar mondo mi oter school penjo makamani bobedo kidwoko na bang' yweyo mwaka ogi sani nyakwara Mugia Jwang med chwalo ote magi beda bobedo ka somo gi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machigni nyakura manga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakura manga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi resifel wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Opinjo Kinyima kawuono kaponi ikitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod welo ariyo, Nicholas Odipo, jakom mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, kaachiel kod Isaac Omondi Mukoya mano na samatiyo e buo UHC. Watu wako tudore kod yuaka mag jotije mag UHC mosebedo ka ng'anyo e pacho kae ka gidwaro ni sirikal ondik gi tich e yorno mongirore. Anyisi ni chwalnwa ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok Kinyima kawuono. Kata kamano wadhi mbele kod twak marwa Nicholas, achiedh nade kata challenges ok Nicholas, Isaac, challenges musebedo ka ukale kochakore wanyalo wacho ni higani
e kinde manuchako ng'anyo ka koro pile ka pile juma ka juma chieng' tich ariyo ka tich ariyo ung'anyo kuwuok oko mar mondo mudwaro ni sirikal ondikwe tich e yorno mongirore kaachiel kod miyo omenda mar aheri. Kata kamano sirikal to wacho ni omenda bilion 4.2 mowinjo bed ni chulo to podi onge. Ere kaka mano nyalo wacho ni nego moral mano mar tich ahinya to ne jochiw thieth, nikech wang'eyo ni jochiw thieth kinde mathoth gintiere ng'ala manyime mano mar reso ngima jotuo e counties mopogore opogore. Kalure ing'e wach chieth maber. Kalure gi wach chieth, ng'at ma chiedho ng'ato already in mind ni osebedo undermined. Koro ok inyal chiwo chieth maber ni nyawadu nikopo seche midwa ni imi ng'ato chiethno onego bed ni in physically intie makare, mind mari bende nitie makare. Koro mano osetimo joma ng'eny kata ka gidhi e osuptal seche ma gichiwo chiethno ok gichiw chieth makare nikopo iluongo ni moral margi odok piny, they are depressed, sometimes tich bende ok odhi nikopo kata sani kaka waloso ni most of our colleagues nitie moko ma ngimagi gisekawo ngimagi yore mopogore opogore because gimiluongo ni depression. As we talk right now, chako nendikwa 2020 nyaka sani, we have lost like 47 people. Nikopo seche michiwo chiethno, first of all, iwinjo kaka omenda michulo wano, en omenda ma en consolidated. Kalure gi for instance, jog mobedo employed on permanent and pensionable, we can actually work our amount like they are being paid 100,000. Eyudo ng'ano otimo go tich maromre. Tichule 100,000. So Korowan, oknichulo pesa matin. You are now getting half of that 100,000. Matin in 50,000. Ineno. Matin in manon tie iluongo ni discrepancy. Ntie akwede moro kanyo. Mane miyo okinyal bedo gi moral. Nikopo utumo tich achiel. Gima nyawadu mane permanent chatimo ema ibe itimo. Ineno. Matin in kata kin gi teko machalo nadi. Seche moko moral mar tichno dok piny. There is no any allowance. Ineno jok mondik permanent ntie cover. You know, when you are working at an hospital ntie risks minyalo yudo mang'eny. Koro ntie cover moro mimiyo gi mopogore gi miluongo by then ne NHIF sani waluonge ni SHA. To SHA ni kaka USC staffs gin mana gi SHA kende. Gionge ni other insurance cover. Koro yudo ni seche mituo or seche nyalo bedo gi min ot or nyalo bedo gi nyithindo onge kaka inyalo timore to consolidated amount cha bende tin. Ineno. Koro mano sekelo shida sana. Koro wan gima wadwaro wakwayo sirikal mondo at least gi consider welfare. Ing'en welfare mar health worker. Idwaro ni health is a priority. Kaka ne Odipo wacho. There was things Uhuru nobiro gi gik milu for agendas, and one of them was universal health coverage. To nobedo not in among the 4 counties ne teste mondo ne konyalo wak. Koro wacho ni universal health coverage ni sirikal kiko ket interest ni enotiyo mana gi CHP mago community health promoters. Oneno kaka ginyalo endelea to jokma tiyo monego bedni miyo universal health coverage ni teko mondo dhi mbele en UHC staff. Gin kopo kinyalo wacho ni universal health coverage nyalo dhi mbele ka onge jokma matiyo kanyo kaka wan gi. Omiyo owacho ni ng'anyo wabro endelea go nyaka sirikal winjwa. Chako Januari nyaka kawuono pok wadok e tich. To wacho ni ng'anyo ni endelea kata ko budget gisomo next week tarik 12. Kata ko giketo 4.2 billion madwarono ng'anyo pod waendelea go nyaka chieng' man giketno pesa no. Iwinjo? Yes, mane ge mwadwaro. To penjo nyalo bedo ni bende nitiere kata dalili moro amora ni adira bed ka iwinjo ywak maru. Odipo ka ruok yeto nikech wang'eyo ni kinde ka kinde un kaka jochiw thieth kata jogo manitiere sekta mar thieth wanyalo wacho ni ng'anyo wanyalo wacho ni en the last thing ma koro wacho ni wan to koro jogi ok dwa winjo wawe koro wawuog wadhi e ndara seche moko koro ginyalo winjowa kapok ne uwuok oko ma koro chako ng'anyo chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo. Bende ne nitiere temo moro amora mar mondo mi ubed piny un kaka riwruoge mago ma kedo ne ratiro mago mag jochiw thieth kaka maru mar Namlo kaachiel kod riwruoge mamoko. Bende nutemane mar mondo mi ubed piny kod sirikal upor wach ka koro pok ung'ado bura ni wan to koro gitamre winjowa we koro wadhi e ndara kacha. Erokamano. Wasebedo e buche mang'eny
gi joma tiyo piny owacho kata employers mag jogi eki. To e buchegi wadhiye to buchegi eki ok miwa nyak mora mora, nikech mana kaka nawacho ni seche mokalo gi eki ni ne wasegik mwayiere ne jo UHC idhi rwakie orak mongirore. E higa mar 2024 gi 2025 ni eri ne nitie supplementary budget manotim manoket pesa mane idhi ndik godo jogi eki e orak mongirore. Pesa no nyaka kawuono ok wang'e kumodhiye. Pod giyudo pesa manondiki gi godo higa mar 2020 siling 50,000 gi siling 40,000. Pod terms magitiyo godo manondik gi godo e higa mar 2020 en mana macha okolokore. Koro kine wawuok oko nikech winjruok otamore. Nikech aparo ni seche ma ji odhi mobedo piny, wabedo piny kaka joma dongo to gi jok man gi responsibility ma omiwa responsibility mopogore opogore. Jok manie e migawo mar thieth omigi responsibility gi sirikal. Wan kaka jotend jotije riwruok mag jotije wabe wan gi responsibilities mekwa. To responsibilities mekwa gi eki jowa mwachung' negi dwa neno ni to ang'o mwatimo, olemo mane mwadhi kelo negi responsibilities manomiwa. Koro kwanya biro ni dwe mokwongo wabedo kodi piny winjruok otamore. Dwe mar ariyo wabedo kodi piny winjruok otamore. Dwe mar adek wawinjore to ka koro wamiyi thuolo mondo dhi tim kaka wawinjore tichaki lokori. Winjruok tamore ni sirikal onge kod pesa kose nitiere tera jogo manyono kata nyono piny ni lakteche gi to kwadwa nondiki e yo mongirore. Yes, winjo kata gima luongo ni understand kaka nyakete maber gi dho maleo. Sirikal tek. Nikech an wach mar pesa ni sirikal onge pesa ni to anto konya donjo gi pacha. Okonya nikech jo Kenya chulo osuru. To kata king'iyo kaka osuru ma jo Kenya chulo itiyo go ok ti kode yo maber. Koro ok inyal wachona ni ionge pesa tiketho pesa. Ng'at ma onge pesa tiyo gi pesa ne e yo makare. Iketho pesa nade? Wadake Kenya kaendi. Kidhi e county government kata ne wiga 2 wiga 3 mokalo gieki iseneno ka jo public finance committee motelne gi senator Kajwang' dadhog governors gieki. Moro kaka ma Isiolo nyocha wachore ni nigi advisors 31. Kipenje ni advisors gieki gitima okonya duoko. Nyoro nyacha kaneno kama Kwale nyo ipenjo ni nodhi ogero resident mar governor. Mano ber nikech en paro maler ka ng'ato nyalo gine odhi gero residence mar governor mondo tije te magine kata na chulo rent ma county nyalo be ni chulo godo rent koro dhi bedo ni onge. Lakini ka koro nyoro nyipenje kaka notimo okonya wacho okonya lero ni ma e kaka natiyo gi pesa ni. Ineno koro mago mana chiel kuom gik manyiso wa ranyisi ni pesa itiyo godo e yo marach. Twang'eyo nikech kaka ujo fwambo gi keyo ufwambo nwa gi to waneno gi
Sani kata dhi mana ginene rural areas ma wawacho ni ji maybe winjo ginyalo bedo matin kata somb ginyalo bedo matin. Gibiro wacho ni e gweng'wa ka to jo county wa gieki nitie kaka tiyo gi pesa wa e yo marach. Koro kinya wacho nwa ni pesa onge. Pesa nitie. Tiye mokudwa tiyo kode e yo makare kaka chik olero noti kode. Nyoro nya winjo ka gavana ma Tharaka Nithi ma jakom komiti mar thieth e Council of Governors wacho ni onge resources. Resources negi wacho ni onge 2023. 2024 resources onge. 2025 resources onge. 2026 kwa wene gi thuolo resources biro bedo maonge. Wapenjore ni to resources gi en chieng' mano ma resources biro bedo ni gine to ni nitie. To king'iyo gi geche gi loko okinyi piny maru ka Nyasaye to gin na geche ma modho mafuta. Kineno krena kaka giwuotho expenditure margi en expenditure ma ok commensurate gi gima giwacho ni resources onge. Dwaro kata mana ginene chuny mar tiyo ne jo Kenya ema jogi onge godo. To en gima rach nikech omigi responsibility ne gidhi ma gikwayo mandate kuom jopiny. Miya position mar governor abro timo no 1, 2, 3. Lakini koro se mi godo idwa timo gigeni gik jopiny ok idwa timo. En kido marach. Jo USG iki sani ka kwawuoyo ni joge wa citizens mar Kenya ma yudo thieth e level 2, level 3, level 4 sani ok yud thieth nikech jogi ema nomako kuku mar thieth mar luongo ni primary health care. Seche ma gionge ni nitie gik mokare matimore. Services onge completely. Kata services manitiere en service makao seche mang'eny. Minyalo yudo ka idhi hospital tiketo odiochieng' ngima ni dhi bedo mana hospital kirito daktari achiel man ka chande mondo konyi. Konchiel giwacho ni giyie gi gik ma jo UHC timo. Konchiel ok gidwa jo UHC gidwaro nang'o. To koro wanyalo wacho ni shida hie nitiere kanye ne sirikal mamalo kose ne nitiere counties nikech Isaac korka nyaka gisani wanno ka counties bende kata bedo ni nitie counties mopogore opogore counties bende ramo ni okunyal bire tie counties kuonge kod barua mano mar permanent and pensionable kowuok e sirikal mamalo. Shida nitiere kanye hie sirikal mamalo kose counties. To nyalo bedo ni sirikal mapacho kayo bed mano mamalo kata mano mar counties ojuanga jotije matiyo ute thieth kosango matimore. Ing'e gimomiyo sirikal mamalo gi sirikal mapiny gimomiyo gilawore. I think kapok ondik ng'ato tich nitie gimiluongo public service gini ema gindiko jotije. Koro wan kane indikowa I think the moment man indikowa 2020 cha you know seche mirango tich imanyo tich okipar. I think chieng'no ema ne wadwa kwedo letters because kaluwore gi salary scale nitie migawo miluongo ni SRC gini ema girango kaka ji ichulo sara. Gimomiyo iwinjo the chair of health committee council of governors wacho ni ok wanyal dok county kamano. They ok gidwa gimiluongo ni stipend cha. Stipend no awacho ni en pesa michuli en consolidated. En pesa maonge allowance moramora. To seche modhi e county cha matine ni dhi miyo county pek gidhi rango resources elsewhere mondo at least gichuli kaka. That's why mina wacho ni the Ministry of Health mobedo headed with Aden Duale onego gi respect kendo gi luor labor laws. Mano e gima wadwaro. Onego county otamore stipend ogidwa but gima wacho ni despite giwacho ni midhomi jukinjo wacho ni tie ghost workers. Ghost workers. UHC is full of ghost workers. Ka ghost workers ginitie, who is paying us? En Ministry of Health manyicha cholowa. And nitie gimiluongo every month nitie gimiluongo staff return.
staff return itumo every month mondo aka gichulo despite ichulo wagi national government to county ma monitor at the ground. Koro gima giwacho ni goes to workers ni mae gima onge. They know pesa nitie. Nikopo already seche moni county nitie jok moko mayudo green pastures. You know, medical officer, they can go abroad. Seche moko ngato yudo green pasture, you employ a permanent. Already ose create deficit. And that money, it is intact. Which means there is money which is in MOH. Ministry of Health ongeyo kama pesa nitie. Ma pesa ma wadwaro ni en pesa matin. Kaka Nicholas nosewacho. Serikal kai, there is some misappropriation of funds. Like in Ministry of Health, you don't know, they are making budget on things which are not, because Ministry of Health oknyal run kaonge staff. Human resource no madwaro ni gi implement mokwongo. Kaki implement human resource no to wanaonge shida. Gi allocate no pesa, wadu kitich. Level 1, level 2 and level 3 and level 4. UHC workers nicha nie level stay. Sani services obedo withdrawn. Koro kwang'eyo ni jogo yudo service machalo nade. Like me particularly kamati in Kwale County at level 2 where I am in the grassroots. All the community are coming here to get the primary health care. Koro ginyalo yudo that health care because right now I withdraw my service. Koro omiyo wacho ni sirikal ogi allocate pesa. When they allocate pesa waneno budget nitie kacha wan kingdom wado kitich. Aya adwa nwakaw yeyo mar ariyo to ka waduogo tielo mogik e twak mar chenro mar opiny ka waduogo abo bedo kasomo ote kaachiel kod penjo mopogore opogore maneno ka Nyakwara Mugi Ajwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Seche moko to rech ka to wang'e ndach namba wa record number of rech moke kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo wagolo to wamiyo nikech ma inyalo ng'eyo motho. Chiegni kendo Nyakwara Mugi Ajwang e tielo mogik e twak marwa e chenro mar opiny okinyi ma kawuono ang'isi nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok e tielo mogik kama koro wadonje sani. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel wawinjane paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore maginenowa. David Oda wacho ni oyawre uru Joyce UHC staffs mondo ndiki nikech pod osuptende mar government aya ong'isa ka eno oyawre uru Joyce UHC staff mondo ndiki nikech pod osuptende mar government gi county pod lack 40% nurses, pharmacists, lab technologists etc. Odhi mbele wacho ni an
gimomiyo gidiscriminate to doctors nosebedo sorted. Doctors ok nyal tiyo maonge support mar cadres mamoko. Vitalis Ochieng wuod Gem Karari wacho na mor gi twak mikelonwa sama kamae ni. Onse kaini Joyce Kan live wacho ni tuko yieyo gi paka ema neno katugore e kind sirikal gi lakteche gi. Tok ber onego tim dwachgi. Odhi mbele kowacho ni ng'anyo orum, sirikal owek ng'iyo ka ng'anyo otim eka gineno ni jogi dwaro ratichgi gindik laktechegi. Weche mapod wacho ni weche mapod wacho ni jo thieth ni nitie ni moko mabandia mago to tinde wawinjo mati wang'iyogo e sectors mopogore opogore e Kenya wani. Kendo dhi mbele kowacho kae ni oru maber kendo semolo to ng'isa ni to penjo na maduong'a madaher penjo sirikal ni gimoro ni kae magidak ka giwacho ni nitie jotije moko mabandia e sirikal machamo pesa nono kuonde mopogore opogore. Koro mar thieth ni ema gineno ni moloyo sectors mamoko. An gik ma sirikal timo koro baga ratichgi omigi mondo kuonde thieth ochop kare. Laktichegi osesanda moromo. Joma bandiago be ogolnwa wanegi owek wach awacha gi dhok tok wanegi. Ok ni kochopo sama gidwaro ratichgi to ni weche lokore. Mar ariyo laktichegi gin bende gibagowa sama tin ginie ng'anyo sama tin giseweyo. Wacho ni koro kara winjruogni ema en ga mar ang'o ma ok rumni. Apenjo gi muolo awinj tiende mondo gik moko ainagi kik wane kendo. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni an a support ndiko mar UHC nimar ok ginyal deliver ka sirikal ok orango maslahi mekgi. Chal ma sirikandwa ni winjo mana dhok mar ng'anyo. Odhi mbele kowacho ni penj no dipo ni kapok gidhie ng'anyo bende gisetemo wuoyo gi sirikal e yo makare kose ne gineno kwa nyalo mana dok piny wanyalo mana dok e ote mamoro cha gisetemo wuoyo gi sirikal e yo makare kose ne gineno ni ng'anyo e solution. To bende miele ndara ginindo e ndara kaka jowetegi moko timo sach ng'anyo bende en part of demonstration. Nikech gi pacha aneno ka ochal moro ma sirikal nyalo kawogi ni ok gin serious. Mogik penj na welo ni ponono ni sirikal ok ochopo dwachgi. Gin okenge mage magidhi kawo. Sirikal nyaka ng'e ni ng'ama odenyo ok nyal handle jatuo gichop singo. Aluwo twak ka anu moja enako. Arutho penjo mathoth ahinya kanyo bobedo koduoko. Injinia Lazaro Kanyambok Gembe ne ng'isa kae ni wach UHC ni nyoro ne kaka watemo luwe e Citizen TV chal ka gima ne otime kantie poor coordination between Ministry of Health kod Council of Governors. Nikech jogi chal ni ne ondika kod National Government and County Government ema are supposed to put them in payroll. Koro chal ma both national and county government temo go lore e wachni. Ama jogi nobedo hired diere corona to boost health workers staff to koro gineno ni corona orumo. Haya mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang' chwalo nwa kokalo yore waduto te mag tudoko kinyi makawuono. Chako dio dipo winjo kanyo penjo mopogore opogore ma Ruth Nyathi Ochieng openjo. Erokamano. Apa ni aduoga aseduoko. Moke iseduoko. Mokwongo. Mar ng'anyo to penjo ka bende wasebedo gi wuoyo gi sirikal. Man naseduoko mawacho ni wasebedo gi buche mopogore opogore. Kwatemo wuoyo gi sirikal to penjo wach mar ninde ndara kuchalo jomomor be sirikal bro bedo kaka joma serious adiera e kinde ma ung'anyo. Koro Ruth ng'anyo opogore to ok wanya dhi ndara kata wabed nani wan gi lit kamano ko wachako gonduru. Ng'ato ka ng'ato nigi stainde mar ng'anyo.
Ninde ndara no ero mokwongo kabisa seche mininde ndara gima ng'e ni traffic ok kinene ok wuothi geche ok nyari uchungo chenro duto mag wuoth koro mana achiel kuom mar ninde ndara no ero koko nyakwago nikech ok wanyal dhi e dho ministry kata na e dho parliament kawaling koro nyakwago koko nyakwago vuvuzela nyakwago firimbi nyakwa chikre gimoro amora so long as ni onge gir ng'ato ma iketho mane ng'anyo inyalo nindo kata na ndara the whole day onge gir ng'ato miketho ichungo mana chenro nikech idwa ni mondo sirikal owinji. To Isaac owacho ni usebedo kung'anyo mano kochakore Januar kata dwe mar achiel mano ma higa ni sani wantiere wasechopo nus mar higa kendo higa dhi piyo piyo wasebaro higa nus dweche auchiel koro kusebedo ka ung'anyo bende nitiere geno ni sirikal biro bedo ka winjo dwachu to bende rutho penjo ni kapono no sirikal ok owinjo dwaro maru ang'o ma koro udhi timo? Gima wadhi timo kaka ni winjo UHC ni winjo ka giloso an kan tika ya represent my fellow UHC comrade gima gidwaro ni gima miyo pok wadok e tich mae gima ne wadhi school bo wasomo sani is about 5 months pok wadok e tich gima wadwaro is either now giterwa dala Matine no riembo e tich nikech nitiere counties ma bende osebuogo ni bobedo ka iriembo e tich kendo kata thuolo mag tije counties moko selando ni nitiere vacancy. Yes, kata sani like Kirinyaga where Anne Waiguru is. Our fellow comrades which are in that county Okichulgi. Nikopo already their name was submitted to the Ministry of Health wimisara margi ochungi. Koro gimwadwaro kata waendelea gi ng'anyo wa okrum kawuono. Ng'anyo waendelea. To gimwadwaro we are outside, we are not working, we are no longer working. Koro gimwadwaro is either now they send giterwa dala. Tuntie gimiluongo ni gratuity. Gimiwa mondo wadhi go dala kabisa. Mane gimwadwaro. Kose mi ubudhi go dala what next? Kaluwore ni mane tiji ma isomo winjo bende timo. What next? Wabro rango opportunity elsewhere. Nikopo wasebedo nikopo ng'anyo. Elsewhere kanye nikech kata unuwuon usebedo ka uyuaka ni counties moko lando thuolo mag tije to un kaka UHC ka ukwayo kata uoro kwayo ni dwaro tije makamago tikawo joma moko to un to ok ndiku e tich koro bro bede yo machalo nade kati neno seriembi e tich kanyo ko yaw ket vacancy ko ne nyigi kanyo bende pod ndiki adiera gima nitie ng'anyo ok en gima yot wasebedo ng'anyo for long ok en dwaro marwan mondo wabede ng'anyo gima wadwaro sani at least iwoge ng'anyo no mondo at least mind mari obed relax kane wachako kacha nanyisi nitie colleagues magwa even their colleagues ma travel when they are coming in one tier all over country they travel others are losing their life seche magibiro even last week ne wantie Taita Taveta koiko achiel kuomwa mane oito ngimane kabiro demonstration Nairobi matiene ni ka sirikal otamre winjowa to mae sirikal wan jo Kenya we are very patriotic makata kwa timo picketing kamano mano bedo articulated i constitution marwa under article 37 maber ma picketing wabro timo daily nyaka nigi winjo to ka gitamore this is a contract mane wa sign matini ni seche moendelea gi demonstration ni bro chopo kama contract koro elapse matini ni onge gimenya timo what you are only liable en gratuity mari mondi idhi dala mondo irangi machielo. Yes. Odipo bende paro ni nitiere kawacho kod dhongere ni light at the end of the tunnel dweche makoro usebedo ka ung'anyo bende sirikal osetemo gwelou mar mondo mi ubi uduoge mesa mar mondo mi koro upor wach ung'iyane ka omenda bilion 4.2 inyalo yudi kendo ondik jotije mag UHC yo mongirore to omenda magi magaheri bende omigi to wach mar counties mamoko ma riembo jotich e kinde mag ntiere ng'anyo bende erokamano kuom sani okwane ler podune mudho okwane ler podwane mudho kendo podwane mudho mandiwa to aparo ni
jok ma wadil godo, wadil gi jok ma e negotiations kata na weche mag labor wawacho ni gionge goodwill. Nyocha nwatimo negi proposal. Ma wawacho negi ni ka pesa ni pod uonge godo sani, to already nitie pesa machulo jo-UHC gieki stipend. Pesa ni nyalo chulo jo-UHC salaries magi matetete mawadwaro ma SRC noketo. Ok onyal chulo gi e higa, lakini onyalo choro gi dweche mang'eny madhi dweche 7. Koro nwang'iso gi ni kauru pesa ni mondo urwak jogi orak mongirore. Kuserwak gi orak mongirore, ka gik dwe mar 10 to timuru supplementary budget makoro dhi rwako jogi, makoro dhi chopo jogi e higa. Ka higa rumo, ma higa loko higa manyien dwe mar 6, ubed koro ni useketo budget mag jo-UHC mondo wachni watieki. Mano proposal number 1. Proposal number 2, nyocha nwang'isogi ni chik oyie ne jatend migao mora mora ka nitiere weche matek ma onego bed ni idil godo sechego, gikaw pesa momigi to giket e gino, kata bed ni oonge budget kamano, to gidhi gi report ka jood bura parliament. Gidhi giwachnegi ni pesa makama nyocha ne wakao watimo godo gima kama, lakini ne oonge budget. Koro wadwa ni mondo urwaknwa gine budget, kasto medwa pesa machielo. Mago options ma ng'at manigi chuny mar tieko wach UHC ni eri nyalo timo. Lakini iyudo ka jatend migao en kodhi e kikundegi kanye moduokowa aonge pesa. Pesa mwadwaro ni ok to mare. bose kawo kata thuolo mar mondo miyo bag romo kodu jatend migao mar thieth. Chieng' mano bago romo kodwa ne oketowa othuowa gi jo-UHC. Nikech nwadhi to wawuoyo ka nowacho ni odwa transfer payroll ni e counties, to nwang'ise na pana. Payrolls ki igine ne itere counties, ter payroll ke counties to gi pesa moromo rwako jogi ki orak mongirore. Ma wayiere mwacho ni odhi timo further consultations, kasto bro luongo e bura mondo wachak watwagi after consultations go. Kapok nwalwar piny e lift gi noero, ok wanyono ground floor, gin gisedhi gindiko e pages mag mbui, Facebook to gi Twitter, ni wan wawinjore ni mondo payroll mondo obed transferred to the counties maonge pesa noero. Sechego gisedhi magi sign nyaka return to work formula, to e chike mag labor onge kaka jandiko kata jamni ng'ato tich miluongo ni employer nyalo timo winjruok en owuon kasto sign to ng'iso ji ni dhi uru tich ka jo union to ok oketo kokgi. Nyaka waket kokwa wate. Gima ne gidwaro ni trust ma wan godo gi members wa mag jo-UHC mondo rum. Kose rumo to gibed ni gifloat, kata ka gibiro ng'anyo, gibiro kendgi, to wan kaka wan jotelo mag unions waonge. To agone Nyasaye erokamano nikech mpango gi no ne ok ochopo kuro ero. Adwa wacho wach moro kendo kapok watieko, ang'e ni sa dhi.
wach mar gratuity. Kendo nyoro kanyo jagoro luga wuoyo to nyo temo wacho ni gratuity ok wanyal wacho kako ne orak pod dhi mbele. Gimodo wacho en ma jogi osetimo orak kadek. Orak masani gin godo en orak mar adek. Gratuity ichulo ka orak orumo. Machine no orak orumo to winjo be ni miyo gratuity. And regardless gi koka orak no obedo renewed kata ok obedo renewed, nyaka chul gratuity. Mane kaka chik wache. Koro ok wang'eyo ni to en chik mane ma otiyo godo manyo wacho ni ok ginyal chulo gratuity ka orak pok orumo. Orak oserumo didek, onego bed ni gichulo ginene. Mogik en wach mar pesa ma jogi chulo ni eri. Wang'e maber kabisa ni Kenya kaendi wan gi pend chik mane wakalo 2010. To pend chik mane wakalo 2010 ni ne obiro gi gik mwaluongo ni Constitutional Commission. Wan gi commission miluongo ni Salaries and Remuneration Commission machung' ne wach loso osara mag jok matiyo e sirikal. Siling 50,000 to gi siling 40,000 michulo jogi gieki. Wasetemo rango kuma ne SRC ni owacho ni ji ochul osara mar siling 40,000 gi 50,000. To kendo watemedo penjore ni to en ng'a mane odhi okawo teko momi SRC gi chike wa ma Kenya to odhi oloso sache en owuon. Nikech kanyoro arango payslip mag jo UHC gieki ichulo gi gimi luongo ni special salaries. Matine natina ahinya kose? Otin. Ani higni masetiyo madhi higni 15 gieki pok awinjo gimi luongo ni special salary. Ang'e nitie special allowances lakini special salary pok awinjo. Mabe ne wakwaya ni to migawo mar thieth to gi Public Service Commission owachnwa ni to special salary ni en mane. To en to salary SRC maloso wach mag osara mag jotich sirikal nolose karang'o special salary ni eri. Koro waweuru ni watiyo oko mar chik, tingoro wang'i, ikwaro wang'i, ni mane kaka nyaka jiti. Mang'iso ni Kenya ka chal ka gima sani eri wan gi gimiluongo ni paria state ma pend chike gieki ok ti. Ng'ato nyalo wuoka in fact tim makamano ero sani yudo kata ka governors ni kodgi gibukore ni gimiyo ji orak mar higni 3 to orak mar higni 3 ni giloso msach gi kendgi ma SRC to onge. Koro kaki wacho ni omiu gratuity mondo dhi dala, ok wadhi yie mondo dhi dala kamanero. Nikech wan gi paro mar dhi e doho mondo doho lernwa ni to tij Salaries and Remuneration Commission ng'ama nokawe ei ministry ka. Nitie barua mora mora mane Salaries and SRC ne ondiko ne migawo mar thieth ka wacho negi ni osara monego bed chulo jogi en 40 to gi 50. Ing'isa ni wadong' magi dakika 5 kende to tigo twak mar okinyi makawuono. Aiza karwaki twak kapok aduogero dipa kawo pache mogieka. Kalure ni nondiku e tich higa mar 2020 kendo ang'eyo ni un achiel kuom jogo mane wanyalo wacho ni ne oyango mano chenro mar yudo thieth e nengo moyueyo universal health coverage. Kalure kod achiedh nade masani koro waneno ka okwako sekta mar thieth ahinya to jotije mago manitiere bwo UHC. Bende paro ni lek mano mar UHC e pacho kae podi nitiere kaluore kod achiedh
thieth nade ma ukale gi sane, to beden gino manyalo chopo kuma koro jo Kenya duto kinde mabiro mbele biro bedo ka yudo thieth e nengo moywe adiera? Kalore kaka wache no, universal health coverage en niya nonego bed ni ji yudo thieth machiegni kodgi. To gino ok nyalo timore. Sani antie ka. Ng'at ma dwaro yudo thieth odhi yudo thieth kude. Onge. Matine no chopo universal health coverage no otek kabisa. Unless sirikal nikopo during even kwarango manifestos mag excellency president marwa. No wacho ni health dhi bedo priority. Kendo wacho no biro ndiko 20,000 health workers. As per now, one mna 8,500. Matinde ni singo mno kito chapodo kochopo. Winjo Joyce. Koro gima nitie, waonge shida. Ne one system. To wanyalo endelea gi continue go agenda mar president mar universal health coverage. Kondiko watich. Niko pukata sani kaka Odipo en jama mugirore Kenya Union mar Medical Labs. Anawuok e department mar nursing. Tarik 29 dwe mar abich union marwa nichogolo notice ma as from 7 mano tarik 7 dwe mar abiro, that Sabasaba day, ka serikal ok bi winjo ywak kwani Kenya mzima mawacho nationwide strike for all nurses dhi bedo. To mane kaka wadhi time until weche mwadwaro timore. Yes. Wachni mogika Isaac kachako kodi ote minyalo bedo godo ne sirikal mar Kenya kaachiel kod jo Kenya mamoko moko tegemea ne yudo thieth ute thieth mag piny owacho e counties mopogore opogore manyaka sani koro gikale matek kaluwore ni ok inyal yudo thieth e yo maber. Ote mogik mawacho sani gima wadwaro ondikwa permanent pension. Gima nitie en ni sani idhi som budget next week. Wadwaro 12 no. Seche magidhi mwanzo chieng' magidhi timo budget no wantie kodgi kanyo. Very early in the morning wan kodgi wadwa winjo ni giketo wa e budget kose. Koro wacho ni ng'at excellency the honorable Atandi who is chair the budget. Winji wa kwa mondo at least oket that allocation of our transition to permanent. The health committee Dr. Nyekal, Nyekal is also one of us and daktari. To nyicha wan kode bo atero ne petition bo winjowa mo wacho ni the giyudo request from the Ministry of Health. Koro gi team kaka wadwaro mondo at least wadogi tich. Exactly. Ero kama na inya Isaac Monde. Nicholas Odipo wachni mogika watieko. An ado wacho kama endi. Joturwa health kata thieth en ratiro mar ng'ata ng'ata. Under Article 43. Health ni okonya bire muya. Nyaka chiwe gi ji. Joma chiwo health nyaka ne devolution chakre Kenya ka. Pok ne no ti kodgi ka jomo dhi school to kendo ka joma tiyo essential sector. Adwa kwayo jok matiyo ne sirikal. Wanyalo go siasa seche duto nikech en ratichwa mar go siasa. To wawe uru go siasa weche mag thieth. Ok en tim maber ka ji mondiki gi sirikal to jogi apart from ndik mondiki kod sirikal gin citizens mag piny mar Kenya. To itimo tiyo kodgi ka foreigners. Seche ma wagin kama endi matimore kama wanyalo luongo gima timore kama gima timore sani ni en slavery. Nikech ng'ato tiyo gosara ma okoromo tich motimo. Gima wacho ni tich kaliech
pesa to kapuoyo. Ok wabi achieve universal health coverage ka weche mag joma chiwo thieth ok waloso e yo makare. Koro ka in ng'at momi responsibility e sirikal, obed ni in governor, obed ni in CEC, obed ni in chief officer, obed ni in minister ma national government, in principal secretary, in gi responsibility mar taking care of the health care workers. Mane gima wacho. Erokamano ahinya Nicholas Odipo, jakom mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, kachiel kod in Isaac Omondi, nas matiyo e buo UHC e kaunti ma Kwale, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Wageno ni sirikal bro bedo ka winjo ywak maru mar mondo mi uchunga ng'anyo maru omenda maderom bilion 4.2 ma idwaro mar mondo mi ondiku gode tich e yorno mongirore. Wageno ni bobed ka ikete budget mano mar hik omenda ne mar mondo mi weche mag thieth omed dhi mbele yo makare e counties mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Nyaka mana yo marindo gi sani, chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachana. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijo. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Ticha Beach ka Ticha Beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachiel kod jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kamela nako ni wang' ni kawadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Oyaure kendo machiegni e chenro machielo matedo gi chiemo mana kaka yude e Ramogi TV tich adek juma ka juma. Sani kaka waneno bende weather ntiere kaka kelo ng'ich moro koth chwe ka gi kacha. Wadwa ni mondo walos chiemo moro ma bende kelo liet moro e del, e dhogi kod e ngima mari. Ma bende dwaro konyowa e tedo ma kako sebedo korwako e jikonde en chef kata jatedo. Okay, oyaure? Oyaure. Erokamano ahinya kuom rwako wa kendo. Wacho ni kaka koyo ng'ich ni. Kaka weather then ni. Kaka weather then. Wadhi kode. Bas. Kako dwaro. Kako dwaro. Karang'o miyikonwa kawuono? Kawuono kaka wan ka 51 waikonu wadwa loso ng'ede mag diel. Bas. Kamano. Bas.
to ni rigo igola gole choke kama chalo kama mane mitne ema kawuono dalos kama to koro aneno ka ng'ede nitiere kendi ng'ede ni kai ng'ede ni en ng'edi moro mar diel machwe maber koro ng'edi inyalo ga bule mi mondo ne monda kasnota manye nikech en koyo dwaro gimoro makelo liet kamano koro ng'et diel inyalo tede yo mopogore opogore but makawuono wadwa tedo ni kaka jawero osewacho ni en piny ng'ich wadwa tede mawete gima moro mamalo matin kawuono koro ok wabule kawuono ok bule kamano koro nitie kaka wadwa lose ka wan gi nyanya wan gi chak wan gi kitungu wan gi pilipili hoho nitie kaka wadhi wachwade machak mala to ma taneno koseikore ma chiemo maredi ma koro oseikore itimo maber kuon onge ka nikech yuto koro ma oselosi en ang'o ma sosne kamano koro kawuono ma tich mwadwa timo wadwa loso ng'ede mag diel koro wang'ade nikech en ng'ede wapile matindo tindo wacho maber yude mani gi ring'o nyaka moko ring'o yom ka dua ma ok diel moro mosetegno cha ma ok diel moro muticha en diel ma koro oromo chiemo wakawe koro en gimoro emomiyo wacho ga ni in kitedo ring'o to idhi mana yiero kendi nikech nitie kaka idware nobed ang'eyo quality mar chiemo mano en gima very important e tedo ka okero olirore alira to pok otede manye kenda ajaja bucha nino ber ung'eyo ni ok akobiro to gimimiye en ma en gi kit chiembe modwaro koro itedo ka nyaka ing'e ni idwa tedo chiemo machal nade nitie joma dhi e chiro to en odhi onyiewo chiemo to kia quality mar chiemo machal nade en ong'iyo quantity be ber but quality is the best onya bedo mang'eny kato koro kaka koro ang'o kete dhok to jotedo aka jochiemo aka ng'ire ang'iya to piwo chero wanono wagi dhoge chiemo to chiemo koro waseng'ade mosepile maber koro kosepile kama to wadwano kech en gimodwa chielo maber gi gik moko kaka ineno sos oselosne kae nyaka wachwake matin mondo jachiemo kadhi chiemo kik wang'o igi koro emomiyo wachwake wan kae gi pepper wan gi mala wamixe go kanyo mondo ochwakre mondi kosechwakore to wagole koro kosegole koro wachako chomo kode kama koro wadhi chiele pan ma koro ilose koro bed wet midwaro cha koro chope ng'iende ma onego bed ni chame koro kwasaye process ni to wakete sufuria to wani kanyo koro waketo ne grama mano black pepper ma grama masala gram masala mana matin moromo en ubedo marinated e sufria michwake godo no koro kaka mado chwake to gino donje iye mala be waketo ne mala mondo med taste moro kech koro ok en gimi bulo cha ma gimi chwako wadwano taste moro bedi koro wachwake gi mala mondo mala odonje iye chiemo chwakre go Jomoko aneno ka tiyo gi kok mala to gitiyo gi plain yogurt. Gitiyo gi plain yogurt. Yogurt moko ketne ladha moro amora. Yeah, but mala bebe. Plain yogurt gi mala is okay. So waolo ni pi. Chumbi ok donj kanyo? Chumbi nyaka donja kanyo nikech koro kanyo mochwakore go. Ndio nuka waketo ni chumbi. Wiketa kama tis moromo je chiemo ang no dhi omede mesa. Tuno okumore chuth. Koro kanyo kichwake idwa weye dakika di? Koro kaka wachwake, wamiye gimoro kaka dakika 15 oromo. Mondo chwakre. En kech be ka inene to ok en ringo moro matek. Kaka wang'ade cha temo nyiso jatido ni ringa ni kanga olo ne pi makiasi kata olo mang'eny kech the way mana wang'ade. But ringo ma quality always oyom. Koro kikao ne okiol ne pi mang'eny. Okao time mang'eny. Koro ka sani wana process mar chwake
Koro sama mano chwakre ma wamiye dakika 15 neno ero to inya nyiso mana kaka walos sos ni. Koro sos ni ma nyanya. Ma nyanya, ma kitungu. Ma pepper. Koro wakao nyanya ni, wakao kitungu ni, toge hohoka. Hohoka. Roko ndwarego. Koro ginagi ma natural garlic benika. Koro wakete yeka. Koro ginagi ma natural motino nade. Motikato ichielo gi kanyakla. Ichielo gi kanyakla. Koro sama ngose chiele mo chiele maber mo kiti chumbi matin nikech gonde macha be nigi chumbi. Gimomiyo waketo chumbi kacha matin, sauce ni be nigi chumbi. Koro chiek, koro ichwake. Ichwako gino mochiel, ichwake oko wang' koro iruda. Mango iweno. Dong wanya ng'iye sufria kuma intiere kocha. Sufria be wan godo. Mondo wadhi e sufria. Inya kele ka. Koro ichwake irude ma koro tedo manyangafu. Koro sama ang' isetedo, nyanya ne okonyowa yore mang'eny. Inya loke ane kama. Kata kirude tiwinjo harufu moro, aroma moro manyisi ni onego amany kuon koso amany chapat. Donge ma wacho nikech iseketo kuon ka. En gimoro ma kitieko timodho pi. Iyieng' olose e yo manyangafu. Koro gini an kasega lose kama. Koro kadada tedo chiemo mane. Koro kati gi nyanya. Koro mae mikao to. Nyanya osechiek. Koro yudo ka chiemo chiek piyo, keti nyanya osebedo mochiek chon. Then ochako medo taste moro ni chiemo. Keto kata ma pod en mana nyanya. Koro gimiwacho ni sauce wani inya ti kode e chiedo. Bende inyalo tiyo kode e bath chiembi moro miseloso. Marination moro be nyalo timo kode. Bende timo marination. Marination bo timo. Apilo be nyalo loso kode, apilo moro mochielo maber. Ma koro iketo tangi. But koro ma iyudo ka chiemo pod onge iye. Tuwinjo ka in gi ladha moro mar chame. Koro ka ichako ikete chiemo. Koro ladha no medore. Times 1000. Omit pod onge ring'o iye. Koro ka ring'o donjo iye, to ring'o cha be mit. Koro nyisa ni mit. Koro dhogi chwada. Koro mano e siri ma wantiere godo. En gima very fresh. In gima loso maler, then dania bwa kete iye ka wa mix kata ambe arude kata winjo ka gombe. Koro mana ni kaka wala. Mara ni koro ini iseng'iyo kode. Dok mit moro ok biye. Gik mok ni iye uho ni kanyo, obedo blended maber, kitungu obedo blend. Kitungu koro kanyo, kitungu ni bwa blend. Nyanya bo bedo blended. Kati itedo gi gite kanyakla. Koro kapo ni intiere ot, itede mang'eny kamendi, idwa mana tiyo gimoro matin, ma pod inyakano, inyakete fridge. Koro ka gichopo, timure. Okay. Sama idwaro tiyo kode cha, tigolo ne matin. Chiemo itedo samoro itedo chiembi kamoro, itedo ka chiemo kolosore maber, ituome. Imede i chiembi. Koro imede ladha moro. Alodi moro nodong' to koro suche chako biro moko ginene ichwade matin chwade gi bas kamano. Koro mane nyanjwa ni mane sauce no. Koro ringwa ni koro chwakore maber ka. Koro mondo chik mar tedo ing'iye ilime. Inyalo poko chwakore mokadho. Echa lime cha en bile. Koro lime ni nyalo bile gi lweti. Koro wan jo tedo iyudo ka samoro aroma ni osebedo kuomi mang'eny. Ming'eyo ni. Koro ng'iyo chiembi iyudo ka appetite ionge go. Koro iyudo ka ng'eny watiyo gi lwetwa. Koro kineno ringwa ni ineno ko ywara yo matino yom. Ma inzo no osechwakore koro yom makare. Osechwakore koro yom makare. Ng'ato be nyalo bile gi dhoge. Ober. Yudo ko oyom. Chumbi cha be pod aneno ka ok rach kuome ahinya. Koro nyiso ni koro warito mondo pige no duon. Koro wachwaka kata kichung' ka winjo ka embe aroma moro embe en go. Koro nyiso ni mano mar chak moketne cha. Oketne karama pepper. Nyisa ni ka chal ka gima nyisa ni ka ng'ati ko tedo. To gima nadoro tedo cha tedo. Itone wi ineno gima dhi bet sana. Aneno gima chiemo dhi wuok. Ka gima kaneno en mo.
En ok chiele gi mo. Wan gi mo bathe kanyo. Koro mondo ing'e ni chiembi ochiek kaka gimoro kaka ng'ide, ibiro neno ka chogo sama ne pod onumu ne chogo ring'o chogo te. Koro kibiro neno kaka nyiso ni ochiek, neno ka koro ring'o chako ng'wen, chogo dong' kende. Kata king'iyo ma koro ringi ochiek. Inyalo chame kaka mane kaka ipimo gi wang'i. Koro ok ochuno ni nyaka ibelchi. Nyiso ni ng'ede ong'wony machoromo ng'e. Kamano. Koro chiembo osechiek, process mokwongo watieko. Koro next kendi aneno kiketo pan marang'ongo. Aketo pan ka marang'ongo. Koro ka wan e chuny chiedo. Ma koka koro wachope. Koro chiedo chakore. Mache wachweko. Koro chiedo ka, koro wachako ng'ado kitungu. Kitungu be koro ing'e ni ng'ado kitungu ka ji opogore. Kitungu nyaka ing'ado ma round. Ing'e ni aparo ni koro en mae ma koro itiyogo kamano. Kose en koro itiyo kode kaka nyanya. En koro ibiro tiyo kode kaka nyanya. Kitungu to nyaka donje. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. En ok ng'ade matindo to nikech ring'o go be dongo dongo. Nikech onego be oneno. Ka kitungu koro ok lal. Ka ok moro ma kitungu lal e mocha. Ma wan koro wan e chiedo mar kaf. Lakini no kitungu no en round ring. Ere kaka iamua ni chiemba ni kitungu winjo bed ni lal e iye, donje e iye, to mae to kitungu winjo bed ni neno. Koro chiemo man gi sup, kitungu konego yieni. Chiemo mar fry, ber kitungu ni, bora ni kitungu ochiek maber, moro maradore. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Biro ka client nyisi kata jatelo nyisi ni kitungu bed mang'eny, kitungu mondo nen. Koro neno mar kitungu no kelo kaka wan jotedo kelonwa decoration moro mamit, then meat ni bende. Koro kitungu koro kwa dhie o. Gigi be chak donja e iye. Gote mokwongo. Red, yellow. Gime liro gi alira ma. Ok ng'ad gi matindo tindo. Nyanya gi be ng'ad. Nyanya kuro koche matiyo. En wet fry. Iwacho ni walose wet. Ok en moro ma gibedo gi ginecha gi soup. Ka waselose wet kamano, ma be chak iketo bathe kaka sauce. Ma koro kihero, but ng'enyne en gi sauce ne kucha. Osetiyo kacha. Kore kiko gi akika gite kanyakla. Ma ok rit ni kitungu nyaka chieg mondi. Meda hogi. Chwada gigi. Gas. Koro kae kumoro imoko mach moro ma baby ni cha. Koro ka en kono koroga. Sawa. Koro wan e chuny chiedo. Mabelo la matin. Mane ma kori luongo nang'o?
Ka koro wachiedo. Mare kitungu ni nyaka chiegi. Ma koro wan e chuny chiedo. Enere kaka idhi ng'e noikore? Awinje lweta. Kete mach chocha kod ero kamano. Ere kaka majno donjo e iye by the way, e sufuria? Kaka mach. Nitie samoro ma ikigine to... Nyaka yuke matin nyaka mae mach. Kato kore apoya. Kada no wang'. Tungu ni bok lokre. Tungu no chiegla chuka mocholo modo no bokre. Oseikore. Waseketo sizzler osechwakore kod mach moting'o. Ma e sizzler. Kika mule oliek. Kiko wang'i jaber. Sizzler nyiso nang'o? En sani en mar sani en mobiro mold, en mar lo. Koro wachwake kacha. Kaka nwaneno. Wasechwake kacha to cabbage no waketo kanyo mondo ogeng' uchafu moro manyalo bedo because it's type of the food. Oting' chiemo ni gi malo. Koro en gi sele moro kanyo miro koko bro golo go iro. Waketo ne margarine. Kato kuri keto ringo no. Otoko. Sauti mogolo ne miluongo ni sizzler. Chiemo chiek. Injo ka jomoko wacho ni kelna chiemo mabiro ka liyo cha. Kamano ye. Mayuak cha. Mayuak no. Oyuak wacho ni ama kaka idwa chama chiemo no. Kata ambi atoke ka winjo ni. Ober. Dongi dwa toke iye. Koro mae momiyo waketo ka gi kitungu kendo no ok gilal. Kitungu di e wiye. Kete kaone margarine. Mano koro timo ang'o? Mono timo ang'o? Koro gini ogeng'o chilo manyalo bedo e pan ka. Manyalo bedo e sisne. Ok ogolo iro nikech waweyo osekwe matin. Aya, koro mae e kaka mesa wachalo ka wasetieko loso ng'ede mag diel, jo kisungu dende ni goat ribs. Obire san moro ma liyo gacha, iluonge ni sizzler. Kidonjo hotel to ibede nyaki ket ka gimi ng'eyo gini. Koro iwacho ni miya sizzler. Koro nikech wabe wan joka mundu humundu. Otonje nyaka kadh kuomi. Koro wan ka gi kuon ma bende biro dhi kode. Bende nyalo dhi gi chapat. Apani kata kihero to inya keto ne chips. Nyalo keto ne chips, sauté. Lakini nikech sauce mane ntiere godo cha, idhi yudo gang'o. Odwaro kuon. Donge. Basa. Aya. Kuno chiek. Koro we wabila ne wawinja ne to goat ribs wage chalo na. Nikech en goat ribs wamanyo mana ng'owa man gi ng'ede ne. Isa nene. Ng'ena koro kine iwacho Jawuoro iwacho ni mondo ing'e ni ring'o chiek owere gi owuok kende. Koro mano koro nyiso ni tetwa wakadho piny. Wamanya ne machielo bas ayude. To koro kidha kikiluor oduong'. Ineno kaka owere. Bas ayude. Koro mae to liet. Mana kaka wacho kako yom no. Ring'o were gi chogo, ma chogo tur nyaka. Chogo tur kende. Ano katuro chogo no. Nyiso ni watedo.
To daki bil weti. Ariti mondo iduok na. Ana chiemo ga. Ang'iyo chako gi kuon. Ata nga jahetu. Amba kawo mana ng'ede. Jabedo yom. Oyom maber. En gi taste. Ndadho miwacho ka. Ni iye te. Michwake godo kate. Moko chop ni ka. Ma kata kitero ni untiere gi romo moro. Oku struggle. Nitiere chiemo moro ma struggle kaito njawi. Okay, te lwako na. Kato mai max. To koro mai ibeta. Idimbri andi. It's okay. Chiwa kada kangi aka. Weche mang'eny ok chand. Direct. Goat ribs utiko weche. Bas. Mane kaka en. Mane kaka goat ribs wani. Ntiere kendo chan. Be kaka waneno ok en gima tek. Gik motiyo godo bende lose gin mago ma inyalo yudo. Ng'ama onge chak moko mwaketo. Nyanya, kitungu, hoho. Chak inyalo yote ndani yake. Nyanya. Sauce cha inyalo loso. Kata pani be ka wapime ok en gima okawo. Malo dakika 30 bochopo. Ok ochopo. Koro chiemo chiek. Gima chap ma bende inyalo timo. Ma be process motiyo godo ni wanya tiyo godo kata wachni wanya loso godo gweno. Iringo ma kawaida. Dhiang'. Wanya ka gi beef ribs bende loso. Bende inyalo loso godo. Koro ena in makoro ing'iyani to itugo kode nade. Bila ne chako. Jabokea mi wachni mogik sama koro adil kode ka. Jokanyana mana kaka sewacho mano chef okea wasetedo. Chiemo wasewinjo ne chiemo mit kendo chiemo ne kare. Inyalo dwaro penjo ni chef okea na yude kanye. Chiemo ila ne ibro yude ka in Kilimani ka. Bi kama luongo Chaka Road. Wan gi kama los manyangafu milongo ni 51. Kidonjo town chiemo the same mineno kwa loso kano dhi along Kenya Cinema. Nitie hotel milongo ni The Branch kata The Cave. Ibro yudo chiemo masingani mwaloso kano ibro dado kod chef okea maloso gimineno los kayo. Warwako kendo chiemo ber, chiemo yo. Sai mondo bedwero kamano jokana mob kautulo mondo winjwa. Watedo kendo chiemo siru. Erokamano ahinya. Chiemo ni e mesa. Neno ka pod ong'eny kendi wan wabilo mana matin koro modong' en mondo ni in warwaki mondo ibende bil. To ok en ni biro to chiemo kamini to watieko pile. Gini en ni nyaka koro iteme. Nyako odiochieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber.
kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath cha. Ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' tachana. Ibiro tenda kama ndi chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Kaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho kit. Waluong ne polis. Yes, ayuni. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:50 otieno. Mana e Ramogi TV. Mono Nyasaye. An Rosemary Ogonya, nimoni udwenda ni kaka sikiza kodni, di *812 *784#. To parie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Nalinga kito
Ticha ng'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakura mwakejonga yore kinu macheni chenro maramba koro mchako sani kakelo ni chal marofambo nyinga Cleophas Oloch jagi sumukanya kwa mukeo nyakati sango arwa kini machegni nyakura mwakejonga kawa chako kimako matimore county mano ma Migori mano kama wantiere alwara ma Uriri yuarwok eweche magtelo e county ma Migori alwara ma Uriri timore odiochieng' ma kawuono en gimoro mosebedo kadhi nyime kendo jotelo dhi bedo kata katwak odiochieng' ma kawuono mano Uriri sub county ODM mano tendo ODM mayudore sub county no ma Uriri bedo kae kod twak achiel kod karumo mar mondo mi gitiek ane yuarruok mapono nitiere telo mar ODM e kar chung' bura mano ma Uriri. Wabedo kae kod weche makamago nyakora moja kod moko bede maluor ni mago dhi loso weche manyien ma kawuono ma migago kage kacha ang'ichwel kod mono maro imore odiochieng' ni ma kawuono. Kama chielo kae nyakora moge jwang' wadhi kendo warango bero chenro mag lupo. Jaod bura e county ma Homa Bay mano Joyce Osogo dwani migao mar lupo osir mine mantiere sekta mar lupo mar konyo e bero ngima mano kaluwore kod weche mopogore opogore ng'ur ma joma mine mosebedo ka yuago kachiel kod mathoth ma pod nitiere achiel kachiel ni kanyo to gin mage magibedo kae ka giluwo odiochieng' ka odiochieng'. Mano chenro mag bero lupo kata siro mine e bero weche mag lupo e county ma Homa Bay. Kama chielo nyakora moge jwang' medo mana luwe kae weche mag budget yangore kar kae nyakora moge jwang' odiochieng' ma kawuono ni nitiere romo to mano en romo madhi nyime nyaka sani nyakora moge jwang' magawa moro Nairobi ka riwruogni ma oluong kanyo ni Okoa Uchumi Campaign kata Okoa Uchumi gibedo kae kawuono ka gitwak kendo gichiwo nonro magi kotenore kod gigo mantiere budget ma imedo gi migolo gi chung' margi ewi budget ma idhi som kochopo tarik 12 dweni mar auchiel e od bura mano ma idhi bedo kacha kichwalo kod jatend migao mochung' ne weche mag omenda gik mane gier ni mondo mi gichopi kendo gidhi bedo gi thuolo mag kono jopiny ni mage maber kod oganda mage mokonego bed ni iketo e budget ma higani mano bende dhi bedo kae ka waluoni odiochieng' ma kawuono jafwambo wadwa Cynthia Onyango ntiere kar kanyo kendo wang'eni bang' odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kae ka wan gi ripot yo makare weche manyien waduto nyaka odhiambo mag oimore. Kama chielo nyakora mogo jwang' weche mag bero sekta ma thieth odiochieng' ma kawuono Kenya Medical Training College kata KMTC dhi bedo kata ka yao ayanga mano wacho kanyo ni en romo mano mar aboro mano mar KMTC Scientific Conference mano ma idhi bedo kata ka yuoro kod wendo modhial ma en jatend migao mochung' ne weche mag thieth pacho kae Aden Duale ma romo makamano chako saa 5 okinyi ma kawuono chieng' tich adek tarik 4 dwe mar auchiel mano ka gintiere KMTC headquarters bore Nairobi kar kae kendo mano dhi bedo kanyo kae luwo achiel kachiel kod jofwambo wa mochung' ne weche mag thieth ma bende wabedo kae ka warango gi nyakora moge jwang' mana kama ntiere kar kae weche gi wamedo luwo gi achiel kachiel mathoth biro ni ka wakelo ni weche manyien mag migago ka gikata kod mago mag ang'ichwelo jofwambo wa counties duto ma Migori Siaya nyaka mano matimore county ma Homa Bay kod mano ma Migori mar mondo mi warang ni adieri gigi duto ma waluwo ochopo ni kama gintiere mondo yud weche nyakora moge jwang' donj e mbui mago mag Ramogi TV e mbui mar Facebook donj kacha Ramogi TV en verified account achiel kende piny mangima arne chwe piny Ramogi TV en mana achiel mana gi tick ma blue donj kanyo mano verified account follower jofwambo wa mantiere weche mag mbui to kanye kama yude weche gi achiel kachiel kidhi mbui mar Instagram yudo kacha Ramogi TV Kenya bende na achiel kende piny mangima iboyude kanya achiel kachiel bende dhi YouTube iboyudo weche gi kadhi kodi achiel kachiel mbui mar TikTok bende wantiere Ramogi TV iboyudo mbui kod gigi duto ma pod donjo ka achiel kachiel nyakora mogo jwang' koro donj kacha
chwadwa follow tiyud weche manyien gi bene kaka biro ni achiel kachiel. Mano team ma ntiere kanyo kotelo kanyo kod jowa duto mantie kacha, Brian kachiel koda ka Betty ka gitimo tich mano mar ranga dir ni weche gichopo ni mbui kapok gichopo ni kata yamo ka okelni weche manyien mag migago ka gikata ngichwel kod mano mar oimore koko landera Ramogi TV kata ngenya kora mo jong poko timre kod ikete mana karka nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chango an kin naral kodi kin e chino mar upiny kod bakoro motawi luet Sharon Ongao madhi kelni twak ewi digni e sekta mar somo kik idhi mabor. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio mambele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Negin sigendni lakini alingine samini bazuma najichwadi tu yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili
wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani jathomo nyom nyargi. Koro nobi maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indike polis timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijo. Waluong ne polis. Yes, Yuri. Papi. Nyarko chia. Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, Sari Okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Tich Abich ka Tich Abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela na koni ni wang' ne kawadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Na korongwa jonka mora mintiere gisani koraro akini machiegni tok marwa e chenro mar mbaka oromo matai nyinga Sharon Ong'ao. Kiny makawuono adwaro mar mondo mi walosi kotenre kod sekta mano mar somo chutho digni mabendo osebedo kaneno e sekta mano mar somo. To kaloso kotenre kod somo hangini somo lach. Okiny makawuono adwaro mar mondo mi wamul sombo mbalariany. Kama nitiere lai manyien mano mar sombo mbalariany mabende ong'ere kaka new funding model mabende piny owacho nobiro godo e higa mar 2023. To lai manyien nyakorom gajuango osebedo kakelo chochni gi bagni ne jopuonjre kanyakla koda jonyuol. Ahinya nyaka luwore koda bands abich manego bede jopuonjre iketo kaluwore koda chan magintiere godo. Okiny makawuono mane tok mabendo doro bedo godo ponono ni janyuol jalonyo weche mag somo japuonjre intiere kanye kamintiere parni inyalo tudri kodwa achiel kachiel. Ka bende digni sekta mar somo makama osemiyo jopuonjre ok chope klese kako winjore. Penjo gisebedo ka gitimo kanyakla kod midhiero mamoko. Okiny makawuono nantiere gi jalonyo weche mag somo kanyakla kod jopuonjre mantiere mbalariany mopogore pachoka. Adhi bedo gi Abich Kalos mabende poko chopo en japuonjre mano mar Mount Kenya University. Ka ono tudre kodwa obiro bedo kwantiere kode achiel kachiel. Kata kamano Susan Atieno chopoka en japuonjre mbalariany mar Nairobi. Susan amosi ni misawa nyalo mana kawo thuolo mana mar moso ni kwaram gajuang. Erokamano ahinya. An iluonga ni Susan Atieno.
An nyar geyo kamoro ni kanyako tata moro ahinya mar biro we weche mag sekta mar somo nikech en sekta ma antie e gisani. Erokamano ahinya. Ng'eni kwadhi nyime gi twak ibiro bedo kinyiswa ni intiere hiki maradi hitimo kos mane bang'e ibiro bedo kapo nono ni in bende isebedo kiyudo achiedh nade sekta mano mar somo. Bende ayudo thuolo makare mar bedo gi Boaz Waruku Nyakorom Gajwanga jalo weche mag somo kendo jakanyo mar Elimu Bora Working Group. Migosi Boaz, amose ni misawa machiegni. Misawa inya Sharon and misawa Susan. Amor mar biro ka kendo afwayo ne nyikwara mogi duto te. To gi joko makata ok gi nyikwara mogi to giwinjo dhok mwawacho. Iluongo ni lep luo. Tinde awinjo ni mane kaka ilese, not en lep luo. Lep luo. Erokamano ahinya. Kata kamano Nyakorom Gajwang' par ni kitudri kodwa e mbui magwa mopogore opogore. Wantiere kanyo achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, wantiere Citizen Digital, kanyakla kod mbui mar X. Lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono bende wayanga. Kintiere gi yote or wabro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro marwa kapok oromo kanyo saa 5 mar onyango. Susan, karwa kitwak japuonjre e University of Nairobi. Bendo dande ni the University of Nairobi. Nyiso ni intiere hiki maradi course mane mitimo bang'e kapo nono ni intiere gi midhiero ahinya nyaka luwore koda new university funding model. Erokamano kendo awacho ni an student of law atimo weche chike. An higa mar adek atieko higa mar adek adonjo higa mar 4. To new funding model anya wacho ni osekelo midhiero ahinya ne nyithindo mag skul ahinya. An awuon to kanyalo wacho ni asebedo influenced gi sani, but aseneno kaka ose affect nyithind skul. Tie jok moko ma osekoso nyalo chulo pesa kata koso tieko skul. Nitie jok modhi dala ka ok otimo penj gi midhiero moko mang'eny ma wadhi wuoye ka waendelea gi twak. Erokamano. Mano kaluwore koda osiepe magi machiegni dibedni iwacho ni intiere hiki maradi? Anti higa mar adek adhi higa mar 4. Idhi hiki mar 4. Erokamano ahinya. Ng'eni wadhi nyime gi twak makama ibiro bedo kileronwa achiedh nade mamoko ma bende jopuonjre weteni osebedo kakadhe. Kata kamano Boaz karwa kitwak ang'eni wasebedo kwa luongi okenge mathoth kwa loso kotende kod digni e sekta mar somo. To lai mar somo manyien ne nochake mar mondo mi okonyo jopuonjre ahinya nyamodak koda chana. Lakini kaka jalonyo weche mag somo jakanyo mar Elimu Bora Working Group. Diwacho nang kotende kod lai mar somo nyaka sani nikech it was introduced nochake e higa mar 2023. Erokamano Sharon, ng'eni nyaka waket gimiluongo ni disclaimer. Nikech ng'eni abedo kaka achiel kuom entities 4 manotero wachno e court. Kenya Human Rights Commission, Boaz Waruku, Elimu Bora Working Group, to gi Student Caucus. Ibiro yudo ni mago petitioners e case mane otere court kana wawacho ni gini gigole aoyaye ka ji ok ong'eyo. Omiyo kata mawacho ni aketo disclaimer chan ka somebody ma petitioned. But anyalo wuoye malach sani nikech gima otimore en ni court na okoni gino kaka nokele abaramach arbitrarily kendo nokele tok chik ma obagua kata timo discrimination mang'eny kendo nokele ka onge duond jopiny manokawo mane public participation na onge omiyo no ogoye piny. But sani nitiere appeal mane oketi thuolo mar chiwo appeal manomi the council mar universities kaka giriwore forum bicha mondo mi gitim appeal no. Appeal nicha giseketo kendo ka giketo appeal to nokoni gino ibi winji gimiluongo ni priority basis. Matiende ni nagikoni chakre dwe mara between dwe mara 6 gi dwe mara 8 onego beni kesno appeal no gisewinje gisetieko yorene te kendo gigolo uamuzi margi. Omiyo kanyo kama koro kesno nitiere. But kendo na omi sirikal thuolo moro matin ni mondo mi ong'iane ni to gik mane omiyo gini keto chochni mang'eny na nyithindo kaka kar banding mane wakoni gino en discriminatory no.
iro ka banding noketi ma nyathi moro ma en pok kata jonyuol ne oneno gimiluongo ni payslip to kete ni en band ma jok manigo kabisa band mar abich koro nikoni to koro seche mitimo kamano no to ere kaki appeal koro no kuto konegi ni in the meantime the mondo mi uket mechanism moro ma jok ma otemo kwayo pesa ni nyalo atimo godo appeal mamano ang'eni gima na girikni gi gima iluongo ni public participation panino neno gi gazeti na giketo gi odiochieng' moro na Friday mane giketo gi mbalariany duto te but wan limo bora na wakone through advocates magwa kone gini court mondo mi ong'e ni seche ma giketo participation odiochieng' achiel universities kata mbalariany gi duto ng'eny nyithindo ma gini no affect ni dala koro gito gidhi chopo kuro nade mondo gitim kata public participation koro nitiere kaka na recommendation mano waketo koni gigo nitiere court okanyal bedo na canvas gika but wach machielo na mane wakoni gini ohinyo godo ji en model manokelo fees odhi malo ma king'iyo e region fees ma ichulo kaendi jok mosetero nyithindo South Africa fee mitero university ma ikwayo sana anyalo tero godo nyathi South Africa matieki madhi maber mano kaluwore koda kos ka kos ma nyathi timo kos ne koro momiyo koni gino mondo mi ging'iane but ineno ka the president noketo committee moro bende ni mondo review gigo ma report committee no to nyaka kawuono pok aneno pok ngote wanga but gima ng'eyo na aneno ka nitiere circular mane councils go bende ogolo kadi giwacho ni kar bei kawacho bei mano the course fees per year mane ni malo ka nigise moderate gi mane iko nitie moko mobedo moderated mogol siling 1,100 wigi tiere moko mogol siling 150 koro mago gik ma okodwa ni wacha ngeni kichako bedo godo ni engage dwani engage ka in kod gi ka warito mondo mi ginyiswa ni mae gin to kata kuponi na gitimo moderation aina mano podok kon nikech pod dhi yudo ka bei kata fees ma nyithindi dwani mondo mi ochule university e mbalariany pod en malo Sharon Abrukoni ni kawuono kamwa bedeni private universities ma Kenya are cheaper than public universities yani bech gini fees gini piny malo mag piny owacho kato seche mwabedo piny ni ng'eni nyithindo manotimo KCSE ma 2024 ng'eny gi noseringo modhi e private universities go nosepong kendo nitiere moko mosechako kata puonjo moko create kata extra classes mondo megi absorb jogo koro ng'eny nyithindwa mane omiyo ineno ka waketo kedo matekni gin nyithindwa mowuok kuonde ma nueng'o tin koro kiketo negi fee mamalo kech gin gi survive a public education system tingeni boss kata mne kinde mabende waloso bende seyo ntiere don wacho ni band sigina beach ti wacho ni band mokuongo en kaluwore koda chan ma jopuonjre kata na jonyuol nitiere godo te seyo bende ntiere kaluwore koda kaka jopuonjre bende nondikore bands makamage nikech nyalo yudo ka familia ntiere koda nyithindo ariyo e mbalariany to ka nyathi achiel samoro kete band 1 moro chako kete band 5 dibende en mirias kata na miriambo mabede jopuonjre osebedo ka ndiko e bands makamagi nikech ang'eni iketo gi through MTI mean testing instrument that means testing instrument ma bende nokoni mondo mi ging'iane to bende en effective en gimoro ma kata kibedogo to nyalo mi the true account but lewe mondo mi anyisi nikech sani go Carlos to gi Susan Manikani jogi joma pod dongo kato ing'eni the period mar the adolescence to gi that teenage madhi mbele ing'eni nyithindo kata kuma onge gima ntiere dala to kowuok e rangach ena kwach okodwa ni mondo mi par ni nowuok kuma galagala kidwa ni mondo mi ondik ka an nikech akonyo ga nyithindo ma ntiere university to gi other TVET colleges
Nitie nyathi manobiro ma kokelo na gi kondiko to ndiko aneno kofilo kata ni nitie wadgi ma nitiere Kenyatta University. Tang'e ni ma kata na nyathi kata na ya nyonda gi no onge kora penye to yani odwa ni mondo mi ketre ni en malo ineno temo koro kwa kwan koni gi ka koro koro amo yako ni they'll always attempt that. Inge limo bora inge ni chako kuma no wuok en wakoni mokwongo university gi pes mantiere e Kenya sani miketo ne somo wan gi pes mang'eny mo nengo be ni pod nyithindo gi kiok chand ni kiadhi kel 1,100 kama kata kupo ni miyo gi loan to ken loan makuwuok e university to gin milionde kich seche mowuok e university to gin milionde to tich be pok oyudo no wakoni state ma wantiere godo kanye kan wadwa ni mondo wa invest e nyithindwa masomo waket educational priority kato wahakikisha ni gimoro amora ma gidware sikul kacha ka gin departments koning yan infrastructure olose to the standard manyasani 21st century standard ka en the equipment midwaro gin technological advancement mok ni puonje gi gik manolosi 20 years ago. Tiparo ni mano bende timore mbalariany ma pacho. Sani ok timre, gima omiyo abro chopo kata kanyo. Gima omiyo ok timre ni funding manonengo beni chiwo ne university go. Nok chopgi e yo maber. But kama temo kelo en ni the government ko prioritize kendo enhance gimiluongo na accountability. Nyithindwa gi nyalo somo ma ok kwagi pesa moro. Kata kupono manyo to manyo mana kaka nyalo chiemo. Mano e kama wanaze limo bora wasebedo kawanka. Nikech wakoni tie pesa moko miketho aoyaye. Ma pesa gi kubedo directed nyithindwa gi biro dhi. Ero kama na yenyange ni boss kodhi nyime gi twak makama be ni biro bedo kilero ne nyikwara Mgejwang gino momiyo ni piny owacho nowuok e system machon ka koro donjo e new funding model makama dibed nantiere bugo mana ntiere kamoro manego bede ni na ipongo koso oyo. Kamano Carlos samor ni chopo ka arwaki mar mondo mi inyis ni kwara Mgejwang abich Carlos japuonjre mano mar Mount Kenya University achiel kuom mbalariany mag ji giwegi e pacho kae machiegni. Ero kamano gi nyinga luonga ni Kirabich Carlos japuonjre Mount Kenya University kendo mosetiyo kaka jagoro mongirore ne nyithindo e union. Ero kamano. Ero kamano ahinya waloso kutende kod digni e sekta mar somo. Dibed ni in be nitiere kod digni e skul mano mar mbalariany mar MKU. Koso ntu winjo wega nikech motelo na jalonya Boaz na nyiso kaka sani nyithindo dar kowuok e public universities kendo gidhi e private universities nikech koro nenore ka gima private is much cheaper kipimo gi public universities. Samoro nyalo na nyiso wa kaka chal nitiere. Okay, personally gimang'eyo anto pok adigni e weche mag somo but abiro wuoyo on behalf of the observation maneno on the ground and everything. You see sani nyithindo dar kabire universities mag private nikech king'iyo the new funding model manena sirikal okelo mondo kony nyithindo e weche mag somo i realize ni somo bedo matek saidi e skund sirikal mayo skund ji giwegi. Koro mane miyo ka thoth jonyuol mostly from the middle class kaidho malo giyo mondo gibi e sirikal private universities. And again sama in a private university ngeni public university en kod challenges mang'eny. Nyichi neno ka for example nitie japuonjre manotero university e court because of a missing mark and yudo ka such mistakes moko matindo tindo mag missing marks and gik machalo kamago gin gionge universities mag ji giwegi. Koro yudo kaka jacha ji mang'eny nyalo prefer nikech namba achiel en isomo according to period for the specific period moketni mondo isome. But ing'eni mbalariany mag sirikal inyalo join lakini kipachi ting'e chieng' mowinji graduate lakini on the ground weche nyalo bagni mang'eny ma you graduate after 4 years, you end up graduating after 7 years or even after 10 years. There's a lot of challenges. Yeah. To bende skundu be nitiere jok ma samoro ok tim penj nikech ywak mantiere ni there's a lot of school dropouts ji kata mana nyithindo jopuonjore wuok e sikul mang'eny kaluwore koda omenda ma samoro ok ochwal negi on time iwacho ni samo winjore kata mana wuoyo nitiere koso timo penj
koso timo kata mna koso timo course ma nyathi dwaro samoro dhi e course samoro no dabedo daktari to dhi timo kata mna fwambo e kin mamoko. Well, mano en adier and ing'eyo ni challenge ni kamoro amora and nyithindo mang'eny drop out of universities nikech for example ineno kaka jok ma join private universities gin nyithindo ma the government ok sponsor gi fully in that new funding model system. Now you realize ngeni awi marach to nyalo mako ng'ata in as much as jonyuol nyalo pangore and everything miketo in place. Koro kuchocho bente nyithindo machandore nitie kata nyithindo mikelo through scholarship to core scholarship dhi rumo anything happens. Koro yudo ka ji are really struggling to make both ends meet. To kata yore makamago yudo ka let me tell you somo ng'eni ng'ama odenyo ok nyal somo inyalo kata kochulni fee to we kumi ninde onge kech bende ne gang ne dhi class now okinyal koro manyiso ni akok mi chiemo ok inyal dhi class and if there is no income mano yudo ka ng'ato sometimes oloko tabia mare nikech e town kae koro is doing anything to survive mondo en bende okony sombeno mondo gik moko ji alain. Erokamano ahinya. Keni Susan, chal mar University of Nairobi to chal nade kaluwore koda lai manyien mar somo? Nitiere dropout cases mang'eny, nyithindo ma samoro we sikul kaluwore koda nok mago mag omenda, samoro mok tim penj kaluwore koda midhiero makamagi. Erokamano kendo. Anyalo wacho ni University of Nairobi en achiel kuom public universities go mabe oseyudo attention ahinya ne wach pesa omenda midwaro e skul kata bei mar donjo kata e skul kende. Ineno ka jok mobedo sponsored gi government pesa michulo mondo idonj kata e skul kende chal ka gima sirikal pod onge kamo makoni. Iyudo ka ng'ato wawach ni kae familia ma ok onyalo ahinya koro itegemea kony mar wawach ni kaka relative ama family member moro kata nergi moro ma konye chulo to inyayudo ka chope diere to ng'ama konyi ni tieko ni obe ochope diere to nyalo weyo ama gimoro amora nyalo timre onyalo tho ang'o. Koro ing'eni e diere kae sirikal ema debed ni kawo kata wawach ni a big percentage mar chulo school fees jogi nyalo endelea but iyudo ka koro nitie kata wawach ni kaka ni penja ka nitie osiepena ma osebedo affected gi the cost of education. Nitie osiepna mano chuno odhi dala otim harambe ekoduogi otim penj nikech according to standards mag public universities especially kamantie idwaro ni chul full school fees ikinyal timo penj. Koro kapok ichulo full school fee pesa no te midwaro okinyal bet mondo itim penj to procedure midwa luwo kokinyal yudo pesa ni en matek. Nyaka indik barua to the dean, nyaka duoki kendo ire administration registrar kuonde mang'eny. En procedure malong ma seche moko nyalo yudo ka by the time itieke penj kata period mar penj oserumo. Koro nitie nyithindo makoso timo penj, kokitimo penj to semester no dhi kamano nyaka ang' inuo timo units gi tiyudo ka unit achiel kende pesa ni malo tichulo nyaka costs mag retake ineno. Koro ji mang'eny nitie mose drop out. Iyudo ka kata ka onyalo yudo percentage mar school fees, cost mar hostels kama nyithindo nego beni dake e bei mayot sani en double the amount kata triple the amount mane nitie before. Cost mar kama nyathi school dake ni malo. Koro iyudo ni onyalo bet no chulo school fees lakini ang' odag kanye kodhi e class. Alafu kata gimoro maniketo ga ni chiemo mar mes ang'owa iyudo ka sani pesa ne chalo mana ka gimidhi nyiewo chiemo oko. Koro nyithind school mang'eny nigi dang'ni mar paro. Iyudo ka nyithindo nigi stress. Wasebet gi instances mang'eny ma nyithi school osewito ngimagi. Nyithindo neno ka ngima tek ondiko barua ni unyis jonyuol na ni natemo otama ineno nikech situation ma school okete en kaka kagima onego beni ibiro isomo mondo ikony anyuola maniwe chien. Lakini sani sekta mar education olokre madipar ni en a way ya kufilisisha wazazi. Iyudo ka janyuol uso chiayo kata puodho to kata pesa no pod ok dhi romo nyathini tieko the 4 years. Samoro janyuol bende nigi nyithindo mopogore opogore e skul to pod ok odhi tieko the 4 years mano onego bed notieko. Koro chuno ni owe skul puodho no se uso ok onyal dok dala puro
oseus gik moko te chiayo madino uso nyiewogo kata pikipiki e ndara otim nade. Iyudo ka nyiri masani ka oseneno ka osetamogi e universities, iyudo ka sani the rate of anyalo tiyo gi the term nyiri modonje anasa mar mondo gikonyre e weche mag somo. Ing'eni iwachoga ni ng'ama dichuo chukre, lakini ng'ama nyako piny koseridone ahinya to donje yore moko winjore mabe kendo miyo odhi olalo ngima. To kata mana chuo bende donje maundu nitie to koso nitie nyaka chuo, lakini neno ka ji donjo kore yore mag maundu ma koro ji ywak ni Nairobi be ok en safety measures ang'o. Ng'eny gi gin youths madong bedo ni okele school lakini ok ginyal. Cost mar education fees ni malo, cost mar living kata nyiewa kaka inyalo bedo sustained during that procedure bende ni malo. Koro osiepe na nyaka jok mang'eyo ido ka gidok dala, moko ok otimo penj, moko koro difa okiano boduogo school karang'o. Koro mano ng'ama taya mane en go mane omako ne jodalagi kata gweng'gi mano chango ne kodonjo e first year, iyudo kodok dala ka onge hopes, onge ang'o mabe miyo ji donjo anjao kata lalo ngima. En wach moro malit ahinya nikech ang'eni nitiere moko kuom mbalariany mabende nigi kada ok idonje gedno ka ok ichulo school fee. Kene bende uneno koso mbalariany dong mana ndier gima Susan wacho no ka mede matin kar penj mondo mi alernegi ni wasebedo kwatimo nonro, wasefwenyo ni nyithindo mang'eny gi osebedo kadok dala nikech tinde iriambo ji university ni mondo bi on fees. Kionge fees moko clear to oseland ndalo penj. Exam card ok mi dongi mi exam card. Exam card ok mi to kionge exam card kata idhi pondo mi donjo ni kori bedo ni chako timo penj ikuongi verify igoli oko. Para ne nyathi ma osomo semester mokwongo ok otieko, ok otimo penj. Kata sirikal na wacho ni wegi awe giduogi mondo mi gidhi mbele iloso kaka terne gi pesa. Semester mar ariyo bo timo kamano. Semester mokwongo na en gi unit 8. Mar ariyo bende unit 8. Otimo unit 16 to ok otimo penj. Ichalo ng'ama ne ok odhi sikul. Nikech ing'ene university seche mi kaka timo units go gi kaka timo cards gi practicals gi term papers go gi accumulate kendo gini gik ma gi aggregate kata ikoni koro maa e unit motimo. Koro para ne nyathi aina no kane gidonjo koro gidhi e higa mar ariyo iyudo ka idwa ni mondo mi chak semester mokwongo en gi units 16 mane ok otimo ne penj. Kako dagi bende tabu nikech kidhi ng'iyo kuonde ma gidakie na wuotho kuonde moko moyudo nyithindo moketo ok en 10 by 10 to gin nyithindo 6 kata matres ma giketo piny kata school mibede onge kata mesa ma ginyalo bedo ni gindike onge. Kata idwa koni mago nyithindo ma chieng' giwuok ka gikoni na wan e university. Ing'eni waketho negi thuolo mondo mi gi bed ka gi develop their faculties e sechego. Omiyo nitiere kaka seche moko kidwa kelo lokruok gimoro. To adok mana kama ni chako penja cha ing'iyo ni to en ang'o marach modwa ni mondo mi wathiedhi. Nikech bagni mobedo ahinya momiyo sani dropouts mbalariany sana mag public universities ng'eny en that funding model manyicho kel kiwacho no kele gi team mar Munavu, Professor Munavu, the Presidential Working Party. Omiyo kanyo e kama lweny nitie. Ka sirikal dino yie, actually wanu advise gini kaka ne court osekone gino, kech court no cheko gini. Wacho ni unconstitutional. Okone gini gini okober, to kendo gini kata kama okober ni, nyane nyithindo mosebedo kose chako inyo. Omiyo hold urane matin. Udwaro a new model. We uru mosebedo kadhi mbele cho dhi mbele tudogo ng'iane ni to ere mwadwaro. Dona penji boaz kanyo motelo ni rem nani kanye bugo nani kanye mamiyo lai machon cha na ok nyal tigo do makore riyo no mana manyien ne mabende sani korokti sani higni ariyo mosekadho. Sharon mane mesaka nitie ndalo moko mana koni funding model ne be kikwa koni en new funding model mugo kuom Munavu geni na koni wachuro ni Ruto's funding model. Nikech ka indie mana wacho ni ntiere the second interim report mar Munavu
Munavu nonengo beni dhi chiwo second interim report, president biro mondo mi receive report no kanye mane gin gi the framework mane giwacho ni idwaro godo a new funding model. To report no emane ker nochung' moko ni ma ok gima na koni mondo mi ulosi. Yapani mbaka no wasegoka. Okoni to gini okonengo beni ma model mukelo nwaka. To kano se kone jogo ni doguru mondo mi ucheki to luongo jo media. Kato koni am unveiling a new funding model. Apani gino wasaga mupaka noka. Kendo oken gima ji okong'eyo. Apani kada kidhi website go kidhi online. Ibro yudo ka is story no ntiere kuondego. Gima temo wacho ni kama ne giketo ni funding model ni biro konyo universities mondo mi overcome problems maginego. Gima ne ok gifwenyo en ni universities go, public universities go, na nigi tabu kaluwore ni pesa ne ok migi gi sirikal, pesa moromo to e sa mowinjore. Kato mar ariyo bende kaka noket gi kanyo no, there's an element mar accountability. Kiketo pesa nitiere kanyo, kato i weekend systems mag accountability. Ngeni kaka pesa no tiyo jok miketo kanyo gi kaka itiyo kodigo emong'e. The weekend accountability, apane I've traced it severally. Seche moko ya matindo nyalo eni seche moko ai agogi ahinya. Akone gini you're the only lot a generation mo the university ni makata yiero your own leaders okunyali yiero. Nutimo gimoro ni delegate system. Akone these preferred prefects mobedo elevated to some levels. Ndalo wa you could campaign. Kedongi gimoro kia ni ngato mi support mo ako. Ome seche mise weekend akoni weakening accountability yani ikao elevated prefect katiketo nigin leaders. Koro gima administration ge serikal dware magiwacho. Matiel ni duol modhigo kacha ok en duond students. Duol ma en go kacha en duond jok mo hakikisha no dhi ubedogo. Makoro jo sasa bende tiyo koda jopuonjre. Yes, koro kanyo ideally I think Sharon among the things mise bedo kinjo kwa wacho ko ni gol siasa ma oko gi machendo gi somo mondo miwe nyithindo gi ki osom to kendo kanyo somo part of it bende political development margi magi machua ka ging'e ni bende siasa kanyo bende gimbe ginyalo chung gi tiende gi ariyo ka ok ging'e ni na yiengora ir ng'ato ni emomiyo achopo ka ineno gima kama. Omiyo accountability dok piny seche ma duond nyithindo odi kendo duond lecturers. Ng'e seche ma lecturer ka lecturer oluora nikech ka giseng'iyo to gineno ka nyaka niket ndikgi jok ma iko ni bootlickers. Jok miluongo ni bootlickers ge magineno kiny en head of department. Kiny kendo gine magin samatino semiye professorship haraka. Ana bede board of undergraduate studies ka represent Egerton. Gima kuonga nene iyudo ka in gi professor ka mabende kugo mbaka kwa une burane. Giko pe owacho gi iduogi penje ni to did you mean that? Kari yudo ka en ng'ama through him imiye something. Mago the nyayo professors ma wasebedo ka wadgo. Gintiere kendo gin active. Ng'enygi omi promotion kendo gi hold very very senior positions. Emomiyo gima temo kweto. Seche ma other lecturers ofwenyo ni kare the merit, hard work. Kakidhi mbele, kagitimo research, the scholarship, the scholarly work, momiyo ningo beni aggregatively. Ibro bedo ka, ibedo associate professor, ibedo professor, respectfully. To gifwenyo ni mtiye moko manigi shortcut. Miyo ng'eny jok makoro koni, aisuru hata mimi pia nataka promotion, koro kabiwoyo. So accountability odok piny. Emomiyo nyicha wachopo kiwango makori neno ka a university like Moi declare redundancies. Adwa koni achiel kuom the problems magitimo. They declare redundancies among the affected departments and mar health sciences. Ma deal gi medical. Kanyo ema gisebedo ka declare some lecturers redundant. Makoka no ter a further training on specialized areas mondo gipuonj. Ipani mano independent mar thought magitiyo kuzo ng'ato dhiro gi
mondo mi gitim. Omiyo kata accountability. mana mbalariany ma Nairobi dong ne kata mana digni gi VC. Agolo ni mana nikech mano ting'eni na focus nikech nitiere kata nyathi nyamera moro ma was affected. So I was looking at ere kaka the best in at the first out. Mano principle moa kanye. Nitiere gigi emomiyo kata koro jok ma ng'eny gi kaka tiegore ma koro donje balariany chako ng'iyo ni tang'o momiyo nyithindwa mwase temo kwadoyo watemo matek ndi mondo giyud somo a basic level top notch ka gidhi e university to koro iyudo ka koro bagni no bedo redundancies timore okawacho Moi kende kata Egerton bende redundancies osetimore University of Nairobi ma koro sani kata ni making a simple decision moro ma is so straightforward ni management iyudo ka ikono ni nitiere ng'at manyalo chopo kanyo through other means ni kendo control the entire system mar university mano wuok kanyo nikech siasa moro mo olilcha To wach makamano bende kela chiedh nade ne jopuonjre. Koro seche ma wacho wakwano gigo te ng'eni the grass man kanyo masafa en Nyithindo jopuonjre. Gain quality teacher is down. Time bende magidhi godo mbele cha bende is down. Carlos, iwacho ni private universities nitie certainty ineno ka gidonjo ka en 4-year program to ng'eni 4 years ka en engineering 5 ong'eni mano ka en medical 6 years ong'eni odhi tieko kamano and the first degree matimo basic na food science and technology Egerton University atimo higni 7 ok ni nikech onego bed na bedo higni 7 ok ni nikech I was not bright ok ni kata ratiro mar students if you call it so koro ano katimo 844 anatimo 847 ma kasetieko mano to bende aneno koni okay kare koso ni koro beda ne kanyo koro adwa timo aneno ka kare gine magimi aduoge lo katimo mago nikech ang'o gin it's that experience Mondikede nege. Kora dua koni koro now let me now do the right thing mogro miyo atimo Ere kama na inyabo right wewe winga nina kapoka ka yuyo mar sangwen bende nya naka los kotenre koda siasa koda somo bende mose bende kama naka thiro digni e sector mar somo pacho kan nikech bende kinjo kaka Boaz wacho nacho nitiere elevated prefect nitiere delegate system akene de wach nango. Okay, wach mar elevated prefect ngeni personally kata wan kawa bedo student leaders kacha ok ne wadwaro mar mondo yelwa through the delegate system. Actually en gima miyo sirikal nokelo gini sana gin activist mane chalo gin mano bedo ka wan pok wabedo ke no fweny ni gichendo saidi gi chapo sirikal ok bed stable nikech en but at the end of the day siasa bedo ka involved in this thing because kata kineno the new funding model nentie committee mano bed appointed and student leaders no bed included in this new funding committee before no the bed passed. But koro the worry is you realize sirikal bende biro with their own theory as we bring ours nginyisinia the new funding model en kai mar for sustainability of the institution because gipenjenia koro ubedi ni chulo school fee lakini jopuonje mapuonjo kos kaka ndikiemewa iwinjo gini kwa kumatekgo ubedi ni unochulo school fee lakini library musome gi computers bed maonge koro dhisomo nano uwinjo kaka they are also bringing their own point as we bring our own point but at the end of the day the problem is the new funding model okobero mane adieri ni oken gima bero discriminate ji kendo okelo tabu kech koro ko ikiani ko sani ngato timo course based on ni wiye oriek koso based ni en ginyalo koro yudo ka ngat mane dwa timo for example medicine kata University of Nairobi okonyal timo nikech dala ni piny lakini pache to yiene then koro ngeni accountability bende bendo ka gimoro bende tie mfuko ngeni jinie menyo e gime miyo ka yudo jok ma stand on their own mondo wach adieri tek nikech ki wach adieri you are risking your job mana kaka imbe sani tiyo kaen thing you cannot go against. If you go against, there is somebody who is better will be brought in Mutijino as you watch, and that is how it happens. Apparently, we should also come up with the mechanism. You see, at Akawano University, ingeni niani so Jeli Mubora last week ni education
was really working in the around 90s or early 2000s. And then ga sure bet ni kisomo ibiro yudo tich, ibiro change dala, ibiro nyiew gari. Inetaya ngima ber kabisa. Lakini the truth of the matter is gisani to ntie kaka somo ber lakini ntie kaka ogwenyo tikeni choncha bini kana mnaka ni dhi university wuodwa nyarwa nitiere mbalariany imi luoro makende nitiere mbalariany to kai ka wuono nyaka dhi mbalariany machaka doga nyis gini mena abedo sakijana mbalariany kajacha nyaki chaki man give me a Scott god but in short ni kada ka wantie mbalariany we are grown ups and jio bed joma okdong joma tindo pile nikech kako duchi piny medoru kaka pajwa kaka responsibility bende medore unjo beni we are also being taught ere kaka wanyalo venture into some other things apart from education because kawo education masani en ya the school mondo itim things better this school ilok kata mana ngima joweteni ngima nini wuon kikibed ni mbi kwayo ngima na wuon does not mean you see choncha ene so ndik jakwath mondo dhi puro nini you can venture into things like agribusiness okuchuno ni dhi puro kendi or idhi loko wala kendi adier but kore mana challenge bedo ne kama kumanyisi ni economy tech digite ero kama nainya question mark capital yeah ero kama nainya Michelle minyalo ok Michelle Susan minyalo medo godo ni mane gima winjo ka jowete na wacha inya kae sani en wach accountability to accountability ni affect wa e yore mang'eny ahinya sana yudo ka kata student leadership kaka iwacho the delegate system politicians temo tiyo gi nyithind school mondo imiyo gi funding mondo gi attain the leadership status yudo ka koro gikoso bet accountable for the students leadership onego bedni represent nyithi school but yudo ka koro ka gichopo mbele kacha gi further the agendas mamedo hinyo nyithind school miyo kata ka systems mane skunde the standards of commodities in the school for instance king'iyo kata in the libraries gin understocked ing'iyo kuonde moko kaka pi kata inyudo ka university hostels man kanyo e school wakano inyudo ka koso nyaka pi nyithindo dak e iye kanyo to tinde dong tijitiyo gi toilets pi onge nyiri nitie modak kanyo inyudo ka seche moko yani gi standards electricity wifi gikainago onge school to ntie student leadership monego beni wuoye weche gi but gikoso nikech ang'o administration ema noyiero gikoro wamenyamazishwa ineno koro ma affect ji ahinya kanyo wacha dier gima timore manen gima timore gima nyalo medo kendo en ni nyithi school sani ng'eny gi neno ni onge tiende adhi e university achandra higni gote to kadhi tieko nikech pesa mamalo monego bed ni achulo to nitie gik moko options ma ng'ato nyalo timo koro yudo ka yani somo sani kako wacho ni chon ni kidonje mbalariany en gima lich ahinya but gie sani donje mbalariany neno ka kendo ok en gima ochuno ji ahinya to gino nyalo miyo anyalo wacho ni ati mano dhi affect in the near future nikech we need professionals and the current professionals ok ni gibo serve all that nitie retirement plans nitie gik moko mang'eny manyalo timre mbele ka koro nyalo wacho ni the current state of education digni mane sector mar somo gie sani en kaka digni gi kiny mar Kenya generally ero kama naenya kiwe waka yo matin kapoka ang'adi ero kama naenya nyakoronga John Sangweno seromo wako yo mokwongo jatwake chenro mano mar mbaka oromo wadogi mathoth moriwo nyaka ote magi misebedo kioro kaluwore koda thor wach mabende wantiere godo kidhi mabora.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kino. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Biye chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Na kwa mga juang na singo na dibedo ka kauyo mate na se kauyo mate na kenda chaka dugo ka chenro en marambaka oromo twak marwa hotel record sector manu marusumo hinya digni mose bedo kanene sector marusumo hipachokai kapo kangyo moko kuom ote msebedo kiyoro bwaza ngeni na ngadi kanwa dhi yweyo mate na samoro na intire gi watchman gima do keto do medo ngeni na hawa matindo gi ariyo na temo wacho kit nyadhi monengo beni kata jonyuol kata gin giwegi gi jogweng bedo go kanyathi odhi university. Ta adwa medo kanyo kakoni gima jo Kenya duto nengo ng'e ni pinje duto mosedongo osekawo university uketo malo. En a symbol ni nikech kanye kama kata nyanonro duto tete mifuono godo kaka wanyalo loyo godo kuni richo kata wanyalo loyo go problems machando wa kor piny kuro emitimogie. Ineno ka kuonde te mosedhi malo nitiere ng'eny gi gitemo ng'iyo kata ni university makama e kama specialization aina ne dhie mbele. University makama e specialization madhie mbele. America hate muko ne en America sani Trump ogolo lweny gi universities
makendo nyithindo moluongo ni ok nyithi Amerika ineno ka noseket ni koro mondo mi gidok thuchegi. To gima Trump kono fwenyo momiyo neno ka en gi resistance maduong' kendo kot nogeng'one ni training michiwo universities go en malo en hali mamalo momiyo ng'eny nyithindo moa e pinje mamoko bende bire to research magitimo kanyogo emomiyo in terms of technology kata in terms mar science kata in terms mar just governance ineno ka America temo nigi pride themselves nigi at the top mar jite mana nikech research mitimo kuonde go te omiyo kato universities kaka Harvard mano ahinya ne ineno ka en private to kama en private no nikech America noseng'e ni universities wagi nikech gisebedo gi stature moro kendo kind quality mar education magichiwo no en maber ineno ka pod imiyogi pesa kendo millions mag US dollar maneno kimiyogi makoro Trump gologi osekonyogi kata koponi sewinjo the first time Apollo 11 gini mane odhi the moon manoland the moon makama research monowuok from the university ingine wachi US ni bende dike long'ikruok kata mana ni somo nyithiwa bende mathoth mosedhi scholarship yes but achiwo mano Sharon as an example MIT technology engineering ineno kama kata kibiro kana na German ng'eny gi the Stuttgart universities ibiro yudo ka the engineering model magiketo kure ema kiny ka kiny ting'eni wanong'eyo to ato gari to losna chalo nade nikech innovation magitimo e universities go koro Kenya waka kapok waneno ni universities wagi eka monego bed ni mondo mi waketie development mentally ainano moi notemo dichiel manoketo the Nyayo cars mondo Nyayo Pioneer cars mondo mi the University of Nairobi kano riwore mondo nagi ng'i kaka ginyalo develop tineno ka thinking ainano kawachi ni Moi was a genius but at least kano paro nonego bed ni sani wachako ng'iyo ni to be kata geche moko wanyalo develop wanyalo manufacture ok assembly ma wakelo parts kata assemble kata wakoni wango universities gi emabiro chierowa emabiro miyo nyithindwa yudo hali mamalo no investment mwakete ok en lal tiparo na ng'wani bende tim nikichal ka gima koro sector mar somo gi kako digni ne chal ka gima rang'iny bende dok chien timore kamane momiyo watemo kaka wan Lumbora watemo paro ne sirikal ni kiki par ni seche ni yungni kode ni inyo mana nyithindo go inyo Kenya mangima nikech samoro gin gitimo kama nikech onge nyithindgi mantiere e universities go kata chiel ng'eny nyithindgi gin man oko kendo gin samoro gin gi scholarship 100% mana mowuok e state to kata ni mowuok e pesa gi to seche maginyo our public universities ginyo miere duto tete nikech nitiere miere moko ma nyathi ochopo ka mana nikech obwongo ok ni pesa moro kata nowuok kanyi iyudo ka jopuonj moko manofwenyo ni nyathini kata tek machalo nade we wadoye adaya mondo mi odhi samoro kata uniform ne na jopuonj go mane chango makel oyud uniform modonjo go and gi so many examples I can even name names but en gima temo wacho ni seche miketho public university avenue makonyo nyithindo mowuok e dier hoye haye idwa ni mondo min gin gisik piny kuro gin kik gibed ni ginyalo temo kata gimoro amora to kanyo bende makoro ineno ka dhok masani kuro wachako bedo maber ni ere tiende mondo mi adhi achandra kuro to kendo kachaka wuok to bende kuro onge kata tich matiende ni connection between gimipuonje university gi innovation monego bed ni dhi mbele kucho giseketo that quality mondo mi ong'e ni to ere kaka obedo aligned gi gima market bende dwaro. Nonro bende nayango ni nitiere jopuonjre ma bende koro sani dwaro mar mondo mi gidhi e TVET gisom tije lwedo gidhi e mbalariany gitek higni 4 tije bende hunge mano ichomo mana kama temo kelo matiende ni ka ok watimo ing'eni funding no dhi miyo even lecturers bedo relax kendo gichako paro matut mondo mi ging'i kaka ginyalo chiero riekni moko mang'eny but ng'eny gi sani yudo ka lecturers took let me take example nikech mano is in public domain nitie moko mosedhi dweche 5
kimiyo gi 30% mar salary. Ipani japuonja aina no o concentrate a research work kata developing models manyalo konyo nyithindo gi chiero gik manyien kozo temo ng'iyo ni to ere rieko manyalo dhi omogodo kata matunda aina moko ukambani mondo mi aus kai at elevated. Donge neno ka nitiere gimolus by not investing in education. Omiyo ng'eny ne adieri universities onego bedni financing margi ok chand ng'ata mana kaka military bisewinjo ka military ywak nikech kanyo koponi keto ni koro jo military ni koro gimbe gi struggle mondo gi survive to ng'eni gin ginyalo dhi kana na area moro ma gikoni kawuono mahindi mantie kage wadwa harvest wadhi go de barracks te gin ginyalo timo mano to university bende ka koro keto ni ok inyal miyo gi funding gin to koro ng'eni onge kaka ginyalo dhi gi agoko gin koro gibiro miyi mana matin gikimiyi kapuoyo to mar survival gimanyo kaliech mano e problem geno maro ni weche makamagi biro bedo ka ikete tem nikech wang'eni migawo mar somo bende en achiel kuom migepe mabendo jami pok malach mago mende budget ibiro bedo kisomo dwe mar 6 obiro bedo kwa ng'iyo nani estimates mago mabende biro bedo ka dhi ni migawo kawuono obedo table the parliament report mar kaka ne gi choko duond jopiny gi gima koro gisepuodho kama gitimo adjustments ing'eni na gigolo the public the budget estimates the national government to nitiere kaka kidienje miluongo ni stakeholders nochiwo pachgi makawuono kidienje go apani sani kidhi e website onego bedni gisepost inyalo ng'iyo ni hele gima nwatemo wacho kaka wan joka manenie somo nwako nitere kaka igolo kata wach mar exam ok idwa keto pesa mar exam wadwa ng'ane to be gidwoke adieri kozo mana nyicha giwacho ni gidhi dwoke chaendi to giwacha wadwa chako ng'eni to mano wacho ni nyithindo nego bedni basic level dhi yudo lunch e school ma target ni by 2030 onego bedni nyithindo at least 1 million yudo lunch to mano osechako mana gidwoke piny makuro from 3.6 billion sani kuro uketo billion adek na koni mago ningo beni ging'iyo ka gidwa ne gidhi target to gitem magireze mago bingine wadhi cheko ni to be gitim recruitment mag jopo okay erokamana nyaweka agani weche mag somo to donjo ni ringo maneremo Carlos kinde ma magi duto tetimore nikech waseneno dropouts tinde bende ka ng'ato timo course ok otim course nikech koro rieko ne chemo timo godo course but kaluwore kod omenda bende nitiere koda nyalo mondo paro ni kinturu mabiro wabiro bedo koda rema mag jolony experts e pacho kae kaluwore kaka somo dhi mano en adieri ng'eno aparo kowacho wach jotuk nitie gimoro mana dhi ni nyithindo denyo jopuonje bende denyo pogruok en content koro ka japuonj chulo 30% of the salary for dweche 5 manyiso ni odenyo nyathi be pok oyudo omenda nyathi pok ochiemo nyathi odenyo koro difference en content ji terade maandamano ng'ato ka ng'ato wacho kuma owinjo timne but it is true ing'eni an personally atimo IT te chieng' ma ng'ato no challenge sana ni banyalo loso radio koro I was like ng'ano penja machalo nade so I was like by the way ang'o wamono ga kwa dhi lecture hall kelnwa gik machala radio go wagonya physically easy theory practical theory mimi o mang'eny madhirado ge tich adhi nano ni ng'ato kudwara tich kayiem gi aware godo so that we learn what is there and ginodoga back to this the CBC curriculum. Personally, aparo ni en chenro maber ma sirkal no roll out. The only challenge mantie kode ni gionge ne sirkal onge ikruok moromo mar implementing this competency based curriculum. But yudo ka en gima ber. Manyiso ni sama ng'ato odongo kong'eyo gima odwaro timo and is coached in that line. But you see neno marwa masani wadhi godo mbele ni. Ena ni somo nyaka gigi ke form 4 en kawoni chiewo edwa bedo lawyer
Ineno ka gimoro chikore. Madine tin dini hero timo karam na CBC. Ineno kidwa bedo accountant. Chaki bedo kidogo ineno Sharon e TV kacha chako. Ida bedo jafuambo. Ida bedo jafuambo. Fambo cha maber koro. Koro neno. Koro ji realize that's and then the system sirikal tiyo godo. We ji somo mang'eny. Then gik ni kidhi university koro kuchako bedo group makoro be samore kalo dwaro kana timo medicine ni yudo ka ja alliance moro be chako kalo mweyo chako kawe okete you are locked out from this till second division and you realize ni timo kada gima chalo puonj chunyi onge you have zero interest koro ina gitabu in gi zero interest gi misomo yonge chiemo micham idenyo fino be onge koro ina tabu du yalo but pokto inyore. If the government implements this CBC, magi keto ikrok moromo, gimedo the resources and support mar this CBC thing. I don't think anyone come right sana. But if we were to go the 844 system way, anyisi adiera na university, tindo koksomo. Few we masomo. I'm not the truth. Mako jo 844 ko jo CBC. Ngini kana sto gije 844. Ana jani 844. Mako no nyiti no boxo mgimage. Ma CBC especially when university. No, let me tell you. Especially when university. In fact, manane kada masomo tekaro kada na robi ka puodonge mo nyalo tero ge. But the truth is, tindo go somo ma very less. People are so idle. People are so idle. And the game of me not when you if you are in the university, think outside the box of the moro minyalo timo, so that apart from what you are doing, what any other thing can you do? Let us not wait for this question on an interview. Ineno. Kikibenia anakoro kada nikoro ndika IT kabiro alkoro kupenyani. What else can you do? Okay. Apart from this IT matrimony, I am also a leader. I have served in these different capacities. I can also do this. I am a geek moko manga ineno. Koro magik mo unjo benia sama wa bring nyithindo up. Why enlighten gi? Mondo gi chak paro. Their minds to be diverse on what they want to do. And by that apparently wanyalo bedo gi Tiketi kuom ranyisi sani jo grade 9 gidhi senior manorom Januar mar higa mabiro. Tiketi naneno ka portal noseyaw negi mbui, noseyaw negi jumane mabende koro gindiko career, iwacho ni gin gi career paths. To career paths kaka indiko real determined school mabende ibro bed ka iterie. Akene kalore koda in Susan neno ka koro mano nyalo nite kaka nyalo twenyo educational system obed makare nikech sani ka koro yiero career paths ok ni koro soma in ka do piny ni dwa dongo ida bedango kana da bedo pilot kana da beda kenango Susan erokamano ahinya. Anya wacho ni wach mar career path no ber ntie main go lakini be onego wa consider ni ja grade 9 en gi experience mar higni adi, en gi exposure marom nadi. Ng'eni ja grade 9 man Makini school opogre gi ja grade 9 man school an nasomo school moro iluongo ni Barkalare primary from nursery to class 8 to Manoni, proud of your school. I'm very proud of the school. Lakini anya wacho ni school no wangi computer room achiel mabe pok na nyono, pok na mulo computer nyaka na timo class 8. Adu tulo mana omenda mag servicing computers. Mago dong ne nitie, lakini be during that period wanyalo appreciate ni school fees no ken kaka en sani. Nitie amount ma government ne nyalo cover for you. But adiera maber ni ja Makini school kata jariara exposure men go at grade 9 opogre gi exposure ma nyathi moro nigo Kanyamkago ama nyathi man Narok e Samburu County e kunde ka. Koro ng'eni samoro nyathi no weye gi dan gi onyise ni inadwa ni kibet maduong' tinadwa ni riemb ndege. Koro ng'eno ben gi dreams, nyathi en hopeful. Ino kaka nyathi tin to ka opeke mag soda oloso gari. Koro ineno ni manya bet engineer lakini yes is a form career path. What if nyathi ni ochop mbele kae onego bed ni at least until some level of flexibility. Maninge ni something ma onego wa consider ni 844 ne konyowa go ahinya. By the time ichopo form 4 inyalo consider isebet gi igni, iseneno kaka jonyuol ni nitie, iseneno kaka future mari nyalo shape and all that. Iseneno nyaka work field matin kaka inyalo weigh your options nikech adiera maber
somo ji mang'eny somo yes miyowa education but bende en a way of forming your future. Kamano kaka sani system wawaki nikech kata kidhi manyo tich gimipenji mokwongo en ni isomo ang'o ama in gi experience mar ang'o. Koro ing'e ni kimiyo ja grade 9 en osewacho ni en obobet daktari, jonyuol ne olala ngimagi ama okos ng'ama nyalo chulo ne daktari. Tineno the new funding model samoro kete band 5 ama band 1 lure gi band mokete. Nyathini en form career path ne ko e grade 9 meaning ni koko nyal donje career no ere option ma en go. Is there an option provided for these kids? How safe is the system magidwa manifest? Koro anyalo wacho ni kata kantie ber mar shaping career path onego wang'i ni how flexible can it be for our kids. Akeni kumago duto te waru kode wach nang'o hin be nyalo na pimo nwan wacho ni netemo 8 netemo system 847 Yes, inyalo na nyiso kaka Google ang'eya ingiso kaka lai maruna chal samoro gi lai masani nitiere nitie gima Carlos owacho kendo Susan bende temo kele yo machielo. Carlos wacho ni nyithindo mang'eny manie university ok som. Matia ni gima Susan wacho ni interest gi yudo ka kare courses mang'eny magidonje go kuma ne priority margi mokwongo. Kato seche magisedonje no to bende ok idhi yudo ka gino ing'eni nyalo yudo rie course moro to kidhi donje tiyudo ka mit time en koni okelo ni gik mabecho ineno ka ichako develop vision. Ma indie kama tabu wan godo e ng'eny mbalariany ma wan go nikech chal ka gima kaka watero nyithindo to gin gichaka gisoma gidhi mbele. Sharon, gimotimore an abedo ka ni jaton tie course moro ma lecturer no kabilungo nyinge kendo Nyasaye oket chunye kama okwe. Nomiya di wan ji are an to gi tix ochieng kaenda mane wa push godo an ajen nikech nokoni ere kaka wanyalo dhi nwatimo parasitology. To parasitology idhi e class to en osomo ni notes chak saa nyaka rum saa kata odhi to seche moko bende okobi. Kato penjo dwa dhi timo parasitology moko inyalo identify parasites. Ting'eni akoni ni an mane kama nondike petition akoni ok wanyal timo mano. Koro kwatere mondo mi koro penji senate ni to ang'o momiyo mano timore. Koro dhi oluongo nyithindo koni kik leaders uwuondu udhi kalo te. Kendo nagi kalo ma nyathi manoyudo matin mogik noyudo B to wan ji ariyo gi noyudo doyo dwari dala. Kendo kwa dhi ire office do koni to daktari nikech napok obedo professor ang'o motimore koni kudwaro to terne uru Professor Kiptuno remark. To aneno ka wuod Siaya to na chunye odok piny tata kone ni ng'eni grade mimiya ni ema dwa chung' e wi dini dwa tera mabor. It will not determine gimidwa ni mondo mi otimre ni but gima wana watemo konyi mondo mi kopo ni en ni pesa ema ok chiw mondo mi ng'iewogo gik moko ma nyithindo dhi timogo practicals e laboratory. Onge tiende train nyathi ma dhi timo manufacturing the processes nikech kanyo joma bedo trained ng'eny gi sana neno moko nitie beer industry moko nitie sugar industry nitie kata mantiere cabs. Gin gi ng'iyo quality to okonya ipuonje parasitology moko nyalo identify parasite ineno. Koro quality no kanyo moko ni leadership bende konyo nikech kubedo ni umbung'iyo ni to bende en gima ber mabiro kelo quality ni biro konyo kichak ibiro e level machielo ni to pesa bende nitiere mikelo mondo mi okony nyithindo gi e that area. Seche ma Susan sani wacho ni samoro nyithindo gi dhi kuro odhi yudore e course ma samoro ok ong'eyo ikoni exposure pok ubedo go. Junior school wang'eyo sani ni nyithindwa nomigi a raw deal. And when I'm discussing education, okachak gi discussion from Makini, from Riara, from whichever. Mago ibiro yudo ka mago kata na curriculum samoro magilo bendo pogore. An ang'iyo the list
the most disadvantaged mantiere kucho kama nyathi mawuok gi tiende nono mongi kada na champar modhi go de school cha nito bende nyathino ntiere gi thuolo modhi yudo godo somo malong'o nyithindo modhi junior schools mantiere ng'eny rural areas magwa omigi poor treatment masani ka gidwa transition gidhi senior school gidhi bedo gi tabu mang'eny emomiyo kaka Iliubora wan wakoni yaw all the senior schools obed gi all the pathways kendo dhi ukonygi masiche magidonje the first year imiyo gi thuolo mondo mi gichak gi orient themselves kendo nikech inyalo koni mana kaka hapa ni Susan nimewacha ni dagi nokone ni obi obed mana shaba ni dagi nokone ni no dhi riembo ndege to kodhi kuro to japuonjno mondie ma kata pok ong'e ni to ndege no te nang'o I mean mano in another sense but yani gik manyalo miyo koro chako neno ka dream ne cha bedo true oko dhi land mangu for example kama aviation has been there itime oko dhi land kama kata na workshop kata miloso godo na pencil podonge idwa ni nyathino kochopo kanyo pod insist ni an pod adwa nadhi timo gima ne dawa kata mane wuona otho kowacho ni nyathina ni ema biro golo oko ineno but ideally ket gimwa luongo ni each and every senior school obed a holistic school matiene ni idonjo kanyo tibiro yudo gik moko courses gite inyalo kawo any pathway tiparo ni kama usichopene bendo nyalo dok chien adier ba ok onyal dok chien sani but wakoni ng'eni wang'iyo mbele adier ng'eni koponi na dok chien to dina gima ne ambassador Amina kane NCS manowacho ni let us take 1 year mondo wang'iyane gik richo ma ok oridore gi warekebisha dinotim but gimwang'eyo sirikal mosebedo mar Uhuru chaka kokal koro maru to bendo dhi gin gikone wan wang'iyo mbele to kama ging'iyo mbele ni bende ok giti gi report kata recommendations mikonegi ni kaendi there's leakage kaendi rach ka chwer ka dhi nyowa dhi ketho engine dhi ketho gini mano ok gidwa winjo kigolo to ini chalo na ng'ama pingo sirikal watemo konegi ni gima simple kata ok udwa address gigo sani dhi chopo a situation mibiro fwenyo ni CBC makoro uchako loko ni CBE ni ubiro koni hele to ang'o miyo ok opogore gi 844 mana kaka sani wacho ni ang'o miyo 844 ok opogore gi the previous system mine 7423 matiene ni if when you change the system to you change mana numbers combinations and permutations mu change to the software the technical infrastructure midwaro mondo mi okonyu mondo mi ugol the products kaka Moi University ngene through Mackay Commission no ketni ene university mane dudu dhi kuongo miyo nyithindo temo 844 donjo kuro makone this is the university of the 21st century ka technology kind all departments mane dhi keto advancement idhi yudo ka kanye mane bedo to ema sani mano problem oduogo makoro jikoni to 844 ni koro en more theoretical makoro lokata moro mane wagolo cha 84 CBC bende ka ok wang'iyo mano to at the university level wadhi chopo to biro po ka nyithindo chako dok ma the practicalities mano wadwaro gi dhi bedo maonge kama TVET ni mondo mi ameri TVET nikech TVET ni bi okonego beni ikawe ni as an alternative TVET en part mar mainstream education to gi training madhi mbele ideally TVET kasiche magini basic level kata na from primary Susan wacho nitie nyithindo moko manyalo kata kawo peke loso gi mano creativity gi innovations chako stimulate their mind to kanye ma ntiere workshop kanyo tibiro yudo manyalo chako kata na goranda ok ni ko goranda ni to koro en nyathi ma is poor in maths kata kizungu kata Kiswahili kata mag nyalo yudo ibiro yudo ko wuok and very sharp intellectually and much high
to lwete bende nyalo timo godo gik moko. Ok nyathi ma kubiro to obedo to ni kata na switch ma ikoni idhi loso starter okethore ok onyal loso. Mano is where we want to run away from. Itiyo gi pachi, itiyo bende gi lweti. Itiyo gi pachi gi gik moko te. Kik obed ni ni kanyo wan wadwa ma joma tiyo gi lwet. Hapana, wan wadwaro an education mabiro keto critical thinkers. To kendo mabiro tiyo gi lwet. Paro malong'o ahinya. Adwaro mar mondo ka oyuyo kendo ang'eni abich kanyakla kod Susan. Untiere gi paro mobiro bedo kumedo kotenre kod mani. Ine mar mondo ka oyuyo mar mondo kik ang'ad paro ma untiere godo. Nyakorongo jong wach ka oyuyo mar ariyo. Waduoko datrak. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Kesi chimoketo rechka. To wang'enda namba, wang report number of rech moke. Kupo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo. Wagolo to wami nikech ma inyalo ng'eyo motho. Nyakorongo jong wadugo kendo e okang' mar ariyo. Boaz, wachako wadugo kendo yamo. Aroko kendo ni machiegni. Carlos, nitiere sigana man wago kora mana kapok ne waduogo e yamo. Aparo ne arwaki e twak wadhi nyime gi digi ne sekta mar somo. Ewa wacho wach mar CBC. Yeah. Kaka lai mar CBC ntie kipimo gi 844 gi lai mopogore opogore. Ngeni an personally gimang'e gi 844 en ni competition nitie ga sana. Echana kaka CBC 844 cha yudo ka wuonu ne teri school. For example kaka wuonu ne teri school en ni bwana dhi bet namba 1 wang ni kiyombo ng'acha. Ane bodi gwen. Wang ni kiyombo ng'acha. Kibedo namba 1. Namba 1 kama kiwoke namba 2 kibedo namba 1. Koro you realize ni nitero kane okelo motisha moro ma in gi aj mar somo cha ke chi somo ki in gi target ni kawuono wang ni tayo mbonga ona specific adwane gweno cha chamo gi nyinga like magik mane motivate wa koro ngeni ji opogore and tingio CBC personally nikech anasen temo no report form ne elewa sometimes tama kata kanya tu insano bed namba 3 kata 2 oka feel anything nikech kingio the report form na siju meeting exceeding expectation kore ngene kata kipenyo nyathini tini dwa dhi somo ngo tichak bingio duoko ge yudo konde kine 3 4 kora kana 3 ni to kore nani where does it exactly fall mafwenyi ni nyathini kata ka dwa tere asumbi kata ka dwa tere ogande kata dwa mana tere Maranda High School ere kaka dhi we ni nyathini wiye sharp okadho ne gweno dhi skunde moyo nyathi machielo ni like yudo ka ntie kaka okay en gi laxity moro
nikech nyithindo are grouped, yani chalo rombe moket pamoja ni unu bedo unu sikul wan jo meeting wan kanya wan jo expectation wan kanya. Koro mano is the challenge. Yeah, of which apparently the 844 system ne kelo ga piem maber nikech ji dwaro ji nigi urge mar ng'eyo gik mang'eny sana. Idwa ni law adu kamano and it was good ni it was zoned from school. Yudo ka penj moko ne nitie from sijui G3 district. Koro if that competition graduates from one level to the other to the county and everything. Magana kutimo page, it is very easy and evident. Karaka pselepal pogolo gininga ngane the national school. Mano is obvious, automatic ticket. Lakini kora I'm so worried about this CBC in terms of this meeting expectation and something. Does any current CBE? NCB. Sani no go from CBC, Sani current CBE. So you realize even kana serikal there is no consistency. Give consistency egimagetimo, but naneno I think through this madaraka naneno there are some schools from Nyanza around 20 which were promoted mondo bed national schools. Like for example Oma Bay naneno skunde mang'eny to join Bita where I schooled in. To join Emani penyo remna ka gibedo promoted otingi made bene nyadhi mana ntiere choncha bid podin nyadhi no you see in the whole of Oma Bay an kana somo Bita katorero ne nyalo yo Bita kata goro but gimana ng'ena na somo national school and no kinyanyisa gimora mora and because I knew I've been one of the best schools in the region but now ngene gini be gimora ba mit bana ka matin be mabede lakini koro ka you can imagine ka jitenda biro uwe na mugi ngene be koro commit pero kama na inyo na paro mar sija mana kaka gi kama Kaloso weno meet mar the national school gi kaka negitin and all that mano kende gi mane ber kendo gi wach mar mbalariany nikech ineno ka sani mostly public universities choningeni neni nyakikal ekidonje public universities but sanido ngene kaka systems mag self-sponsored students koro self-sponsored ni iniamua ni okna chopo level no but adhi donjo timo nini pesa ni emagoli oko yudo ka wawachni kaka the students masomo self-sponsored gichulo very huge amounts of school fees mondo gidonje school ngeni ngato kose invest that amount edonje school nyako tema tek kendo through ka somo tamre to through investment mar pesa no mondo qualify your graduate to ntie government sponsored student man enotegemea akili ne kaka no kele kanyo mondo bo tim graduation koro yudo ka eno bedo limited mondo ngani graduate ochope field yudo ka jok moko gin less qualified less educated less informed but nkech ne ginyalo elwetgi gidonjo a work field kore ma yudo ka kendo magi kende issues mamiyo wabedo faced gi problems mag unprofessionalism e fields wa makae yudo ka nitie jok mantie tije to tije ok timre maber alafu kendo gimanyalo wacho point mane Boaz ne wacho kae Mr. Waruku ne wacho ni TVET onego bed part of mainstream nikech kwanza king'iyo from the general mwananchi point of view vocational courses gi masani be form the biggest employment base mar jo Kenya sana youth masani wachni kaka in the beauty industry for instance ang'eyo achiel kaka Dotika Fashion Point ama Nails Spa yudo ka jogi kae makoro ngato ni yes no dhi school ntie jok mosomo but yudo ka in this kind of business yudo ka konye makelo income mabe gi sustain go jodala gi sustain go joma timo engineering but ok ne gitim engineering in the degree level koro courses mag nyaka carpentry furniture miloso along Makadara miki calendar yudo ka ji mang'eny tiyo tije go to money is a source of income for most people. That's why the implication mar ni ati TVET onego bed part of mainstream education onego obed implemented ahinya alafu kendo ka anyalo medo enni kaka wasebet kwa mbakani waneno ka ntie the need to provide sensitization marji kaka wach mar TVET ni oken ni ati ngato en less brainy emomiyo odhi otimo carpentry en mana ni en differently abled ineno alafu kendo nikech the university leadership obedo compromised in a way wanyalo tiyo gi
NGOs, nitie non-governmental organizations that are youth-led. For instance, nitie organization kaka Wezesha Youth Initiative. Organization miyo youth stead wall in whatever thing you want to say. Inyalo wuoyo about anything. Meaning ni nyithi school mahinyre. Kok ginyal tiyo gi student leadership mondo giyud duol. Nitie options mang'eny minyalo tiyogo mondo at least information nikech duond jopiny ema mata. Alafu wamedo gini education kata somo en ratiro mar ng'ato ka ng'ato. Momiyo ka itemo monwa yudo education mosahinya. Itemo mawa mainstream mar education kama wanyalo tiyo gi other options, other platforms magin available mondo duond jopiny owinj nyaka mag nyithi skul. Erokamano ahinya. Boaz kapok mi thuolo asema nena ntiere ote moko ariyo ka. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni public universities ema kelo nyithi jodhier kod nyithi jomoko kamoro achiel kendo gibedo marom. Wacho ni keto somo unreachable to low class people they were somo gir jomomew kendo medo kanyo ni kendo gibiro miyo wakoso number of skilled manpower e field. Baro Nakiru inenwa kintiere Nyali mane county ma Mombasa inwini chiyo paro kwacho ni nango meni keto segmentation in education because all pupils and students are equal. Wacho ni because you don't understand all education fundings should be put together. Wacho kanya ni nango meni kik serikal ate moloko gimi wacho ni kitano kende kwa dhongere mang'eny. Wacho nango meni serikal masani kiket lai mar somo obed nono kaka tende Kibaki mana manenja tende pin Kenya maradek ipachoka. Aparo ni Boaz Zamia nena thuolo. Dibed ni education sani bende en equalizer. No chocho ni education en equalizer. Engineer Lazaro Tedokio mage wacho gitemo gero mbaka madhi mbele. Adieri education kata kipenjo ng'ata kama giwinjo kata kama gineno. Onyalo go wang'e oko kanyo mokoni cho mabati mamelcha. Mana nikech education. Kama inano gari moro chung'e cha mana nikech education. Gik makamago. Yani kuonde mane ok inyal paro. Ni kato yie nyalo yudo e kona magidakie. Education oseloko mano makato yie chini makoro ni adala no bewinjo maber. Education ka ukawe ni en gima jok manigi pesa ni makoro nyalo yudo. To ugro keto koni en plantation sipna moro oero wacho ni en plantation mange jok modong kanyo gin na jotich. Matiende ni nyathi mora mora kata obed nyako kata obed wuoyi ong'ol ok ong'ol ochal nade ni to en ok onyal bedo gi lek moro ni ambe chieng' anyalo bedo office moro kaka an accountant kata anyalo bedo ni kurate tich mora mora. Education ne ema unengo beni timo that equalization. Kanyo momene no kilimo bora wago koko kanyo ndi nikech kiloso yo ma nyithindo go yudo go education mobedo maber. Competition mane wacho cha donjo automatically. Competition and part mar nature. And kata kivi the Darwin's those theories. Ni en gima timore ngima kata na plants. Neno ka moko gi compete ma moro dwano kungo donga haraka mondo mi okawa jamuku. Ene makoro yud sunlight. And it is natural. Kik ngato weni ni kuwacho ni 844 was highly competitive. Nisani koro kwadwa kia ranking go ber miyo ng'ato kufwenyo ni hele kare kika adog gachien amba tem matek mondo mi adhi mbele. To seche magitimo koma competition no bedo odwane facilities mabro miyo gibedo level moro maber manyalo miyo nyithindo ma wuokie skunde ma wacho ni ojwang' maonge facilities mang'eny ko migi facilities go tibro yudo somo mosomo go kanyo bro chalo gi somo ma nyathi moro manie Nairobi school ma ipani ni malo bende chalo ga chala ka girado te ndi obro yudo nyathini bro yudo ka kare mowuok e kor gweng'cha bende otedi kendo chiek kendo tegno ma bende ka okitang' to ineno na kogo yaga piny seche misomo ikoni first class honors ji adek go yudo ka unonge mowuok kaka achiel mana mowuok on. Omiyo competition no
gima ang'eni jok ma promote ga CBC gi sani CBE nigi koni ni competition no ni wat eliminate mano gi ketho godo ber somo. It is always competitive, kata pinje are competing. Sani Korea gi Japan, India, everywhere, kata na America, ineno ka gitemo compete, ni adwa ng'ani ng'at madwa kuongo kitu, the first settlement, a planet mani oko ka. Mano competition. Koro ere ka very healthy one, nikech wan unhealthy gi healthy. No, the unhealthy no, emakoro, mar unhealthy no to kuri corrupt godo process. So life and competitive. Life and competitive. Angi kata doko ni samoro watu ng'iyo to koni ma en umeduong ogado no oxygen ka o out compete wa yue oxygen. But competition is part and parcel of life. Omiyo kanyo kik watem ni waduoko nyithindo gi chien. Gima temo mondo mi watim waket ni ka wadoyo jopuonj madhi konyo nwa nyithindo gi waketo gi a level ma at least they are support momiyo gi en proper. Ok wami japuonj achiel nyithindo dabal mang'eny gi kaka CBC sani koro gima gitimo oyudo ko kinyi no okongo kawo 2 hours course ondiko approaching expectations, meeting expectation, to kichopo ile to mindiko ni meeting expectation no anga yani wawe tiek gine nikech idwa ni mondo mi feel gi ka okajazo enena dhiro ena ticking a box wako ni kanye kama koro gino ok dhi konyo wago wakete maber wayawe create facilities wamijo puonji be support mondo mi okonygi. Tintiere wach moro ma nikech awa focus sana e university mbalariany. Seche ma teachers wakata lecturers ma wako ni moko ntiere mabedo 4 months 5 months to imiyo gi 30%. Sani koro budget adhi mbele to idhi yudo ka pok ang'iye kaka obedo published kawuono. Niche wago koko ni ka okiketo pesa madhi chulo CBA mane gin go to ine ng'ama dwa kethonwa skunde mag mbalariany. Pes mane obedo committed the formula ntiere mane UASU gi unions mag universities obedo go kaka igane to gi higa ma biro 2025 2026 gi 2026 2027 nitiere a minimum of 8.8 billion mano nengo beni niketo kanyo mancha okuketie national budget estimate wageno ni ok wigi dhi wil don koro warit wane na mondo miodog wadhi kolo kendo kanyo mondo mwangi erokamano ahinya agino dongi matine dakika 5 mar mondo mwatiek twak ntiere ote moro ka mar Otieno Ogango iwacho nenwa kintiere thika tocho ni the delegate system of voting was introduced by Duale Bill of 2015. Iwacho no sethiero weche mag somo. Iwacho ni the once vibrant University Students Council leadership. Iwacho ni sane gin leaders must have personal interest of those in power. Iwacho ni you agree ni gin elevated prefects. Okoth Dennis iwacho ni ntiere isomo e skul mbalariany mano mar Tom Mboya Homa Bay. Iwacho ni som mbalariany sani tek ne nyithindo mang'eny ahinya nikech weche mago mag school fee. Kata kamano sema mayowa aparo ni Abich Kalus wach ni mogik kwa tipo twak. Wach na mogik en ni ngima tek kiuchumi ne ji karibu te mantie Kenya so bech somo benda idho na kwa idho nikech currency benda idho koro akwayo ji mondo watiuru matek na nyithindo mande university watiuru matek waweguru paraparani kwa somo wawuok from the old system thinking ni kisomo nyaka ndiki wan bende wapar kaka wanyalo come up with ideas and innovations mondo wan bende wandik ji mamoko kunde ma waparo ni nyalo ndikwago wadonje e weche mag pur ohala ne jok mani kod capital mondo wakonyre uru ne jotendwa kik wabed gi siasa chafu e gweng' kucho chonde ni koro mara ng'ena wero go wacho ni ng'at matiyo jatelo matiyo mane ng'at manigi resources meki kata koporo ni aspirant moro nitie makonyi in any way okokonyi ni mano right ni
okonyi ni mano muono. Lakini for example kama mbunge nigi pesa mar basari to basari jifilo form, please wuog oko ae kiburi manono kendo gimi jomo winjore basari gimi jomo winjore go and apply for the basari form. Let the mbunge and his team do his part because basari nikech ignorance mari ni mbunge rach kata ni ok winjiro kata wajite wach moro because ni apply to criteria motigo gina mage bage gionge accountability. Koro apply for those forms mago pesa u mondo mi konyo mi basari nyithindo yud kaka this school. Na jowa ma join ma rito join university kinyalo yudo kari moro migoya mal matin mbele to pek chimcho. Ero kamano na paro ni nyabe miyo gigeni kara gimi gigeni geno nyaka be no geno bende wamiyo gibide university to kesa chako buogo gi chono wan gigeno lakini mbele to pek gigeni moro olos giro kan matin. Ero kamano ahinya Susan kitieko. Ero kamano ahinya katieko tado wacho ni ati sekta mar somo kaka waseneno onego ng'iye matut gie sani nikech kok ong'iye to Kenya dhi hinyre mangima. To ado wacho ni somo e yo mwanya losogo kiny mar ng'ato emomiyo tuo no nyathi somo ama ng'ato somo ni e yo mar pesa en kaka tuo ne ngima ne makiny. To ne jopuonjre mane skul adwa nyisogi ni kik gikos gino ni to wamed mondo wabed vocal about the issues we go through as university students. Jonyuol bende otem, yani jopiny generally watemuru kendo wachung kanyakla mondo ware sekta mar somo. To government anyawacho ni the government should have its priorities right nikech education is one of the cornerstones, pillars mar the country itself, even the tax base. Koro government onego go back to the drawing board and look at the education sector in the right way nikech education is not just an individual's future but a future of a whole nation. Kamano tago ero kamano maduong to nyaka chieng moro kendo. Ero kamano ahinya Mr. Waruko. Ero kamano Sharon, to the team mani kelo ni jomatindo gi very brilliant. Kopo ni Kenya ntiere lweti apani the future is promising. En nani kikwa bagi gimed bedo gigeno bedo gigeno to bende kikwa bagi ni samoro gineno ka gimwa wacho ok gimwatim. Kwa wacho no adwa gero somo to gero somo no luwo plan maber kendo budget bende waketo maber. To kopo ni ok waneno plan, budget bi ok waneno to koso. To kata kopo ni waneno plan to budget onge, ting'eni gimbe ginie school ging'eni mano implementation no dhi bedo matin, ok dhi timore. Omiyo gima watemo mondo mi koro appeal ne the government to gi officials kata leadership ma wan godo mbalariany sani. Bedie uru gi akut moro munyalo bedo ga beda ma kata okuluongo joma oko mondo mi owinji. Mo wache adieri e iye kanyo ma okoni gini to inyowa. Kopo ni odoni mondo walosi to walose gi kanyo nikech moko mo wacho no ai public limelight to chal ka gima wacho kuluor, chal ka gima ng'ato keto bunde lisasi e toku nikech uneno ko wacho ni sani nyaka ne kia funding medal no bedi wan gi pesa maber skunde dhi maber. To seche mo wacho no to kiny to waneno kugolo redundancy letters mo wacho kare gik mano wacho kata kare chalo nade. Omiyo wabeduru gi ratiro ma kopo ni liet ahinya kunyalo dhi tinde senior common rooms go betite kiche kure ma obwongo ichwako wich maber, chwako wich mar buko kuma gik poko ma koro tinde gitemo inyogore nyithindo matindo ni. Omiyo gimany thuolo mar independently doing introspection manigi etegi matemo konegi. Kato kagisi agree ni mae gimonengo watim giluwe kik gimindni. Kopo ni en pesa mosebedo kadeko mondo mi kik wayud wa improve godo departments wa mag engineering, mag technology, mag kamago duto te to gikoni pesa ni ndi mwadwaro mondo mi otim. Adieri pende pesa bende kochopo to kik wabed ni ng'enyne wadwa mana ng'iyo ni koro waketo bath pesa ni mar ni kajoka kopo ni gikelo kasoro moro to nitiere kaka wabro luongo joma moko bathe kata wa neutralize gigo. Ni mano e budget matinde giketo ni the floating budget.
to neutralize godo independent objective voices mano bende okonego bedni dhi mbele kata mokwa tieko nyithindwa duto mantiere dala nikech ncha fi omiyogi lwar onego wang'e rieko mondo mi gidog godo nikech nyithindogo kama nyiri nitiere moko ma nikona ni odhi kata katedo koro ni koro sani ka iwinjo ka nyako koni ne dichuo dhi rita dichuo gimbe gichandore gin gi tabu mapek kik nyathi moro amora kata manyako bed gi that mentality ni an koro idhi kenda gi ng'at madhi rita migi uru thuolo giduoge university kata obedo ni koro ang'e ni nitiere moko ma nawinjo ka penjo ni to koro onego bed ni sani nadhi e third year to pok atimo penj mar year 1 ere kaka anyalo timo mano migi uru thuolo mondo mi udogi giyudie kaka gitimo penj go and I think lastly the mental wellness it is practical ni mondo wawuo gi nyithindo gi fwenj wa open up wakonegi ni wasebedo gi kasoro kuomgi and the opening up mawacho ni ok en mano wach Wednesday manyoro cha gi open up mondo gikonegi ni wasekosonu wan gi kasoro kama to watemo rekebisha ok wabidok koro ng'uono bende okwa e migawo mar somo gi ng'uono they are really suffering erokamano ahinya erokamano ang'eni twak to naia mit en mana ni seche ema koro ong'adowa kendo twak obedo maliw twak obedo mararie agunu erokamano ahinya Boaz Waruku erokamano ahinya kuom chopo Suzana erokamano ahinya kanyakla kod Abich Kalos bende aneno kanyo ne ok anyal mana somo ote bende thoth mawuok MKU gi UN shout out sanno ka jopuonjre kosebedo ka oro kanyo kata kamanya korom gajwang semo seng'adowa gi kanyo makelo giko mar chenro mano mar mbaka oromo chenro makama parno chako sa 12 mar okinyi gi twak gi chenro mar piny sani koro watike kidienya mano mar mbaka oromo elo jowetewa mabende pod antiere godo ka mano Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor eruru kamano waraduru kendo odiochienga makinya ibed kod odiochieng makara nyinga Sharon Ong'aw.